it was before or during the period, because the family members, close family members, were not around during the period and have not discussed with them about the same. Esech mabende koro chenro mag tim nonro ka otende kod tho mare, familia mar Osinde ka otende kod apisas go mag Okwach Kiny ne ogolo ringre apisane e kar kano ringre no mar osiptal Duma Migori kendo ne otere e kar kano ringre ma osiptal maduong' ma Kisii. Nyaka sani obila pok oyango gima ne nyalo kelo nek mar apisane, kachi ji ariyo osemaki ka iteno kod nek mare. Achi ji ariyo gi pok ondiko dhoggi ka otende kod nekni bang' doho mamolo chiwo chik mondo koro achijegi odinegi kuom ndalo 21 kaka ne okwa kod obila. Ma otelo ne yudo ringre mare tarik 22 mar dweni ngeso ma juma mokalo. Nyamburko mar Osinde ne oyudi ka obole gwego mag Transmara e kaunti ma Narok. Odiechieng' ma kawuono apisas go mag Okwach Kiny ne ochako limo dala Osinde e gwego mag Nakuru mar dhi nyime kod tim nonro. George Juma, Ramogi TV, Migori. Aya, kama chelo nyakoro magejwang. Jod bura koro golo paro e wi paro mar chik mageto redo chike matayo ng'anyo pacho ka. Paro ma ochwal kod jaod bura ma Mbeere North mano Geoffrey Rukus. Jod bura mag Azimio bende koro seyo jowetegi ma Kenya Kwanza kuom temo duoko chien okenge mag piny Kenya osegoyo mag weche mag demokrasia. Jod bura ma Kenya Kwanza kata kamano neno paro mar chikno kaka yo makende mar kedo kod kethruok mag mwandu kod tulo e kinde ng'anyo. Chris Owino nigi ler mathoth. Paro mar timo lokruok ne pen chik matayo kaka onego bag ng'anyo e pacho kae medo nyuolo paro mathoth. Jod bura mag Azimio kwedo paro makamano ma ichwalo kod jod bura ma Mbeere North Geoffrey Ruku kendo pime kod okang' mar duoko chien okenge ma piny Kenya osegoyo e tego thuolo mar demokrasia. Mago gik manotem diere mane Moi president notimgi ok kawuone ka gichakore, and gimotemo timono en nodwa ni mondo jo Kenya kamoro ng'eye, but onge kuma gino dhiye. Ok inyal chiko weche mag maandamano. Weche mag maandamano gin gik moko ma nie katiba olero maber kaka onego tim gik monego rights monego enjoy. Koro miyo jaod burano okia gimo nonego kele bunge. I think the government has been trying to claw back a lot of rights, even so the other day trying to make the commission, the police commission, irrelevant by the Inspector General trying to promote officers. I had to step forward and quash that. So I think we have to be vigilant and to ensure that the Constitution is implemented the way it is. If we don't like it, then let us amend it. But for as long as you have not amended it, I think we have an obligation to implement the Constitution the way it is. Senator Mabusia Okiya Omtata onyiero paro mar chik makamano ka olero ni odhirocho fundni mag katiba e wi ratiro mag oganda. I think the Constitution is clear, and I don't think that bill that is, I have looked at it, that bill cannot meet the threshold in Article 24 for limiting rights. It cannot. Also, our brother needs to know that rights outside the bill, any provisions outside the Bill of Rights cannot be limited. So I don't know how you'll be going about limiting these rights, which cannot be limited because they are outside the Bill of Rights. Senator Manandi Samson Cherargei kata kamano orwako paro mar chik makamano ka owacho ni mano e yo kende mar neno ni piny Kenya obedo kod ng'anyo mamuol kaachiel kod geng'o kethruok mar mwandu mag jopiny e kinde ng'anyo. So I think this amendment is timely and we shall give the necessary support. Let us have order. You cannot just demonstrate for the sake of demonstrating it. Your right ends where my right begins. If I'm going to work and you're demonstrating, I should be able to access my place of work. You also demonstrate. But you know, where we have in Kenya is hooliganism. It's no longer demonstrations. Because you have seen demonstrations in South Africa, you saw in Paris, France. Demonstrations happen and they don't interfere with the normal running of the day. Lokruok makamano bende geno keto tenge kuonde mag bago ng'anyo e bombe ma pacho kae kaka itimo e pinje ma oko. I don't, you know, Article 37, the Constitution, even the Bill of Rights says when my rights end, yours start. What we need to say that if you go to other established democracies, there is what we call picketing corner or demonstration corner.
So we can allow our brothers and sisters who want to demonstrate, any Kenyan who want to demonstrate, we create a space here at the Bomas of Kenya. They can picket for there without inconveniencing others. Ponijo od buro puodho chikno, obila elemo mar inspector biro bedo gi teko mar chungo ng'anyo, gino mamoko kuom jopiny wacho ni inyalo tiyogo marach e mayo jopiny ratiro mar ng'anyo. The police officers who are in the demonstrations trying to keep order, to ensure that there's public safety and there's public order. In case they assess the situation and see the situation is getting out of order, then we have to give powers to the police officer of the rank of inspector and above to determine whether that demonstration is going to continue or not. Jo od bura mag Azimio bende ogolo siem ne jowetegi mag Kenya Kwanza mondo chwal paro mag chik madhi kelo ber ne oganda jo Kenya kar biro kod chike madhi kumo kweth mobalo kod piny owacho. So today you could be in power in a house and you want to see the world through the keyhole and you think that's what there is. Tomorrow you'll be out there and you may not be able to have the same privileges. So you need a law that can protect you in your worst of times. And I just pray that all people who are drafting laws consider that what could happen to them if that law falls in wrong hands. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kamachielo nyakrom gi jwang' doho mag weche mag tich kod jotich kata Labour Court koro yango ni midhiero mar dhungruok mago mag buche ma osebedo kanyo ohinga e chenro mag yudo ratiro mapiyo. Yangore ni kochopo kanyo dwe mar adek higani buche makwan gi romo kanyo 10,162 pod ne nie doho ma pacho kae mangima ka koro buchego maromo kanyo 785 gin manie doho mar Labour ma Nairobi. E nyasi mar lalruok ewi chenro mag doho mar Labour, jokanyo kod joyal buche opuoyo okenge ma oseketi gi bad migawono mano mar doho ma otele kod Martha Koome e medo kwan dohogo kendo duoko chien dhungruok mag buchego. Giwacho ni kata odoko ni buche yande odhungore, oketi okenge makare makoro osekonyo ruyo buchego kendo kelo lokruok. The court has achieved a case clearance rate of 161%. A feat that underlines the ERC's active commitment to reduce the backlog of cases and deliver swift justice. It is an achievement that fills us in the judiciary with pride. But it is also a reminder and a clarion call to maintain the court's momentum, to never waver in the pursuit of efficient justice delivery. In a tireless effort to increase access to justice, we have extended the reach of the ERCC across the breadth of our great nation. Today we have 10 court stations, 3 of which are regularly served by visiting judges, and additional 11 sub-registries have been opened across the country. Kamachielo nyakrom gi jwang' wach manyo ker manyien mano mag jodong Luo pod medo mana mako mach ka jopiny yango moko kuom kido magigombo neno kuom ker mar piny Luo mano ma mondo bed kacha mongirore. To oganda Luo dwaro ker machalo nade? George Bati miyo waduoko mogol kod jopiny ewi ker magidwaro. Kakoro ikruok ne nyasi mar keto e kom ker mar piny Luo mako mach e kaunti ma Homa Bay. Jodongo kod jomatindo yango kit ker magidwaro kochakore kod hike, chia mare, chike Luo kod were mar ng'ado rieko. Gilero bende ni degiher neno ker matimbene kod kite nigi ranyisi mar juok piny. Idwaro ng'at ma jaduong' manigi mbi kendo dwaro jaduong' ma jugi mar piny osemako. Ker idwaro bed ng'ama jahigni 65 kadhi nyime. Chon nene ng'ama bedo ker Luo ne bedo jahigni 70. Ng'at moseneno mang'eny, ng'at mong'eyo chike mag Luo maber, manyalo pimo kaka ne Luo ochakore, kaka ne Luo Sudan kane biro. Culture and traditions. Nyako bed ng'ama ong'eyo maka piny omoko to kodhi ire to nyalo wacho ni gima kama watimuru
mondo piny oyawre. Jopiny bende wacho ni ker nyaka bed jadoho ma janyadhi mani kod chuny matut, kendo nyaka bed ng'at mani kod chiemo ma pare oriere kendo manyalo rito oganda. Ker ok nyal bedo jadhako achiel, ker bedo jadoho, nikech jadoho en ng'ama chunye tut, to jadhako achiel wang' dhako chwanye nyalo kata mana dere, to jadoho to ka dhako chwanye to odhi od cha, od ni koro kono nyaka chiemo dhako no makosa ne madogi to gidogi winjore. Ker bedo ng'ama nigi chiemo, ker ok oket ng'ama onge chiemo maka ji odhi dala ne tinwang'o chiemo. Kaluwore ni kom ker en nyadhi kendo mise ma oriwo oganda, jopiny koni ker mar Luo nyaka bed jaduong' ma chiko ite kendo ng'ado wach ma ok odok nyakonchiel. Ker en ng'at moketi makobet makawuoyo to wach nigi teko mar wach makowuot gima wacho ji winjo. Ok odok nyakonchiel, obedo e dier ji tir, koro ema ng'ado wach matim kama. Ker dwarore ng'ama neutral, en ng'ama ng'at ji te. Kaluwore kod weche mag siasa manyalo kelo gombo masani medo donjo e chuny oganda, joma tindo kod joma dongo onyiso ni geno mar piny nyalo mana chopo kare ka ker mar piny Luo obedo maonge kod chind mibadhi moro amora. Obed jalno ma gie kite, en ng'at moro ma oonge gi mibadhi kata chiel. Obed ng'ama jaratiro, kendo ok en ng'ama dhi biro ni donje kom no ni biro pogo oganda. Ng'ama dwa bedo kom mar Luo nyaka obedi ng'ama timbege beyo, ng'ama orito chike Luo, mong'e tayo jopiny, ok odonjo e weche mag siasa. Kata obedo ni weche mag siasa oseneno e wi chung' mar jodongo kod josiasa e wi kom ma en otiep yath ma oganda Luo owinjo bed ni buoro e tiende, dwaro nitie mondo ker obed jal mariwo wi oganda kendo wuoth e konde duto ma joluo dake mar riwo piny Luo. Obed ng'ama nyalo keto joluo gimoro achiel ma onge kama joluo moko bam ni dhiye. Obed ng'ama jatelo mong'eyo ni ji ni kuonde kendo wuoth kuom joluo duto te. Teko mar oganda en achiel mar ogandano. Kata obedo ni chung' mopogore oseneno e wi kom mar ker mar Luo, geno mar oganda Luo en ni komno owinjo tigo kaka tado moriwo oganda manyayo kwe kendo bed mise mar Luo e kind ogendini mamoko. George Bati, Ramogi TV. Ekoro moge juang, ikruok dhi nyime ne nyasi mar piny Luo ma koro chakore odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Homa Bay. Kweth jodong Luo ma bende koro tenore koro ka jaduong' Nyandiko Ongadi ma bende koro ramo kanyo ni en e ker mar Luo. Owuok oko mar kwedo okang' ma kamano. Romo kamano ma dhi nyime odiochieng' ni ma kawuono. Jodongo go bende koro sayo josiasa mago mantiere kanyo e kaunti ma Homa Bay. Ka koro kanyo mawuok kanyo e counties duto ang'wen ma kaluo kata oting'o governors ang'wen ma kaluo ka giwacho kanyo ni gidwa medo kelo pogruok maduong' e piny Luo kuom chano romo ma kamano ni mar jodongo mamoko owe oko. Jaduong' Nyandiko Ongadi bende koro kod jalupne jaduong' Thomas Achando koro koni ma idhi yango wacho mago duto idhi yangi tarik 1 dweni. Mano en ker mag josiasa ma joluo nikech gin kod oboke ma oyango ofisno. Idara mar ker piny Luo ka jodong Luo ok onego bed opinzani mana ni e siasa, to ok owinjore nyithindwa monyocha wayiero machalo gavana ma Migori, gavana ma Siaya, gavana ma Kisumu, gavana ma Homa Bay, jodonje e dier jodongo ka giloso ne jodongo chokruok ni mondo dhi oyier ker manyien. To an bende winjane piny ka oyiero ker mar opinzani to gi ker mar Luo ma en an, pogruok no biro sika. Amo mi uhera lweny sate. Weuru lweny ni jothurwa. Doguri mier. Joluo luonga tiwacho na jaduong' Nyandiko na kaka wache no. Jaduong' Nyandiko awaneno ni wang kata wach ga ni ker nyaka tho. To awaneno ni nego wayier ko ker moro ke jawinjo kidwaro nyaka degree kuro nogono ji ndike nyaka Kisungu. Luo kriti Kisungu, luo rito gi juogi mar piny. Juok Ramogi
kokinya kwa Ramogi to kata ilam Ramogi ndalo 800 Ramogi kano duoki. Josiasa bed mabor gi joluo gi gine gi kom luo. Josiasa wa jodongo guo kendgi. Ang'o ma idhou to un bende un gi siasa kuom mugoyo. Ung'eni gik makelo chandruok kata makelo path ne joluo ma joluo nyalo yudo telo. En mana wach donjo e siasa mar jopiny ma jodongo muti. Nyakoro mag jwang' mane makelo giko mag weche manyien okinyi makawuono chino mar piny warom kendo e nono magazet nyinga Cleophas Oluoch kik idhi mabor. Akwemo ni konya, meher ni kanye sani. Babli, onge gimarach maratimo ne manam. Ok na uonde. Meher! Ini temo ketho arus mar osiep ni odiochieng' ma kawuono. To sani ini ywak. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo Lungani Kolo Kolo instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome within and without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngeja the entertainer. Kaka pile nyakora mogejo wawacho ni kete manaka. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Epewe mag tuke mayero, hero maradhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, Japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso, chakre sa 8 odiochieng', nyaka sa 10, mana Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo. Ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka Ngeso chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kapo ni dwa kumo ng'ato to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Ise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timo ni gima rach. Behera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, Sario gi dakika 15 otieno e Ramogi TV.
machiegni koromo gi joma sedo ka chocho majen koro wayudo matimore gazet ma kawuono kaka nakoni ne wadhi bedo kae ka watwa kendo wanono gazet ariyo madongo pacho ka wan mana gi thuolo maromo dakika 21 to watieko gazet ariyo manogo kawuono ka wada mana rango ite mokwongo ka gima nitie kod wacho ni ite moko mar The Standard kod ite moko mar gazet mar Daily Nation kaka pilo bedo ka kod jofwambo warangane ni pach jondiko gin mage to jasomo inene yo machalo nade bende wayruok ni kendo mi thuolo mondo mi bed kod bende achiel kachiel kochako sani nyaka giko e mbui mar Facebook wantiere kacha Ramogi TV, YouTube Ramogi TV, Twitter bende miwa pachi kanyo ka wantiere wechego manyien mano yudo kacha Ramogi TV KE kana mbele tulikoda Facebook fan page mara Cleophas Loch, Twitter @Cleophas Loch antiere kaka kod Sharon Ngao nyaka jera makaono gi celebrate wacho ni en World Homabay piny mangima ka unu rangu wan gi welo chalo lo un gi welo county Homabay chakre odiochieng' ma kawuono welo ntiere mano ninde county ma Homabay mana geno mara ni otende mano magepe mopogore opogore county ma Homabay biro bedo gi yuto mano kaluwore kod nyasi mar yiero ker luo ma bende chakre odiochieng' ma kawuono biro bedo karumo odiochieng' makiny kata kamano Cleophas wanon gazet omonde koro mogi joma wananone ka mondo koro ibede kod ng'eyo ni gitimre yo machalo nade wachaki gazet mar The Standard kaeto warang gazet mano mar Daily Nation odiochieng'ni ma kawuono sa soromo kanyo dakika 12 mar okinyi koro wachaka gi kanya koro mogi jwang gazet mar The Standard kaka ondike kar kanyo Sharon thoro wach mantiere kar ka ero koro joyal buche dwaro bilion 1.2 kuom jatend piny Kenya masani William Ruto kuom wacho ni Uhuru Sin kata gigo maricho mane ponono kata gigo mane ataro mar chik mane Uhuru Kenyatta jatend piny Kenya machon ne otimo mane wacho kanyo ni nitiere jogo leo mara ndike tich jalabuche mag Court of Appeal mano puodh kod Judicial Service Commission mano higa mar 2019 mane ruko chamo mana ka William Ruto sendo jatelo higa mokalo Cleophas mae bire e kinde ma bende piny Kenya wantiere kama tek karol kaluwore kod rach mar ochumi nikech omenda no kore lach siling bilion 1.2 nyakwaram Gejwang magi gin jong'ad buche madirom 22 nyalo paro mana ka isewacho duola mano mar Judicial Service Commission noyienegi nosepuodhogi mar mondo mi gibed jong'ad buche pacho kaendi en mana ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nobuono modagi mar mondo mi kik gichamo muma koro nyaka gisana no ka jong'ad buche makamano nosedhi e doho ka bende gidwaro mar mondo mi ochulgi nikech giwacho ni gin nondikgi tich mane dwe mar 8 higa mar 2019 to nok gitiyo nyaka koro jatend piny Kenya masani nodonje apisi koro gidwaro osara makore lach mano siling bilion 1.2 ne jong'ad buche 22 tinyalo moko kuom gin gik mage mantiere kar kanyo ma bende omipek mano ka mantiere kar kanyo iwacho ni ntiere wechego maga order sought by judges Sharon kinyalo yude kar kanyo iwacho ni declaration of failure by the president mano thuolo mag dweche di 22 ne gichalo nade no ataro mag chike na kanyo pen chike mano mar 2 3 10 27 kod mano 28 mano kama gintiere kar kanyo ka weche mamoko bende ntiere kar kanyo iwacho ni nitiere weche mamoko bende ma dhi ataro kod ratich oganda mano bende nitie kar kanyo kato machielo bende mantie iwacho ni ma en compensation kata omenda ma ichiwo ka poni tich oko time yo makare Sharon nitie moro kanyo mabiro mugi koch ni cost of petition mano mar ariyo kodhi mugi kaeto interest at court rate nitiere wiye ka omenda makoro omedore kanya ka koro chul mane wiye guduto ne joyal buche auchiel ma bende odhi kanyo thuolo malach ahinya bende ka iwacho ni ok gin kata auchiel 22 mano sara margi mar dweche 20 koka mano Cleophas mano bende nomako wanga kaluwore kod orders ma bende gisetero nyaka doho nomako wanga kanya to ni general mapacho kandi Justin Muture bende gidwaro mar mondo mi okwanegi ng'uono mano elela kaluwore gi humiliation giwacho ni nokodewo wengegi e kinde makamago koro chal ka gima nokodewo gi koro wach makamano nokelo negi wich kuot koro gidwaro mar mondo mi ochiwnegi kata mana ng'uono wach makamano aneno komipeke it gazet mar 6.7 kana ng'iye kwan mag jong'ad buche nyaka nyinge gi bende ochiw kanyo en mana ni moko kuom gi bende nokondiko ni gidwaro omenda mar pesa di mano kuom siling bilion 1.2 nanno moko nadwaro mano omenda malawo siling milion 100 lakini biro bedo ka wang'iye mano nyakoro mo jong mano bende ka ng'ida some yo makare wach kanye dhi e iteno mano mar 6 kod mano mar 7
mondo isome ing'e ane matut mantiere kar kanyo kotenore kod wechego mano ok odhi e yo makare. Ang'e maber ni wiye kanyo nitie sigana mamoko bende momi pek Sharon. Wang'e maber ni kawuono e gazet mar Daily Nation nitiere mar The Standard nitiere kanyo Pulse mabende nitie wiye kanyo ang'e ane kaachiel koda kayo weche mamoko ite mar adek kanyo koro wacho kanyo nitiere 1 billion. Wacho ni koro ka nitiere thuolo mag medo jopuonje lemo odhi bedo e yo machalo nade. Mano konya range mane wiye kanyo mane kama nitiere sigana no inene kanyo ene ite mar adek ma gazet mar The Standard. Kaeto ite mar 4 nitie weche mag jatich machon mano mar migawo mar omenda kaachiel koda ka wechego mag ABC. Ane koro ranga e gazet ma iye kae Sharon mondo mi kang' wadhi ang'wa beni wasetimo sigana mar Tom Osindeni to wasemako mag sikul to warang mar Raila mantiere wiye kanyo e ite mar 8 no kaeto bende ang'wa lora gi kanyo dhi gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Sharon e ite mar 2 gazet mar The Standard nitie weche maka giwacho ni nitie masira mag apaya manotimore kendo koro sani duolno marango arita makare e apaya kata gedo mag apeyni wacho kanyo laxity kata beda wacho ng'ato beda fwa ponono ka en apaya kata ka en ng'ama riembo kata ka en ng'ama timo nade. Mano weche mantiere kar kanyo e kinde mane ochopo e misa mano mar alam ne ringre nyithindo 8 manowito ngima nyithi sikul mane kaunti ma Busia. Cleophas seche ma kamano timore chieng' ngeso mar juma mokalo kama bende nyithindo gi ne nitiere mitoka mano mtoka gi mag nyamburko mag sikul mane apaya mano mawe buye kochomo gwenge mag Eldoret na nitiere nyamburko moro ma bende notuomo nyamburko margi mokelo tho mago mag nyithindo 8. Nyithindo ma kamagi nasome sikund primary moro mong'ere kaka Ebenezer Academy mantiere e gwenge mago mag Masawa mar piny Kenya, mago mag Imbo mano mar piny Kenya. Wachno lit na nyaka duche makawuono. Kata kamano apaya wang'e ni joma thoth tiyo godo, koro inyalo bedo ni riembo makare to ng'at machielo ok riemb makare. Koro neno ka dereva makamano ne kelo tho mago mag nyithindo 8 nano kotimnegi alam makende mag ringre margi odiochieng' manyoro motelo ne iko margi. Koro wabeduru matang' e apaya Nyakwar Mgejwang'. Masira makamano notimore gwenge mong'ere kaka Kaburengo kana gidhi e academic trip. Academic trip Cleophas na kinine school en ga mor in gi mor gi ilo saboro janyuol osekowi midho mitoka molemnu muwuok kasa masira makamano timore kata mna kapok uchopo kuma nodhie. En wach moro malit ahinya kendo kelo buok oro timago mag lit kuyo ne oganda machalo manoyudo lal machalo kamano Nyakwar Mgejwang'. Wayudo ni bathe kanyo bende yudo nitiere mano jatenda duolno mochung'ne wechego mag lope kata National Lands Commission ma bende koro yudo fungruok bang' do chungo wacho ni dwaro mano mar od bura ni mondo ochul omenda maromo nade. Oduoko omenda maromo $215 wacho ma bende wacho kanyo ni nen illegally paid out mano kaka compensation ne oganda mane koro kuonde mane gigede. Ing'e ni kuonde mopogore Sharon ka dipo ni nitiere chenro ma sirkal mabiro to idwaro lo inyalo wach ni ng'ane ochiwre ng'ama kama otim gima kama kaeto sirkal biro to chiwo omenda e wiye kanyo. Mano Mohamed Swazuri ma bende ka ng'arango piny kanyo entiere kanyo do ka owinjo chenroge mago kinde mokalo. Mano jakom mar National Lands Commission machon. Mano bende nyiso okenge moko mantiere kanyo ma do bende osekawo mano kaluwore gi bura mosebedo kanyo higa mar 2018 nyaka 2019 wechego duto mantiere kar kanyo iko omenda machalo kamano. En fungruok mare mantiere kar kanyo. Wanyarango bende kama chielo wacho ni magi gin endorsements. Mago gin endorsements Nyakwar Mgejwang'. Irango kar kanyo Chebukati kachiel koda ka iwacho ni mano jaod Chebukati koro dhi bedo kata ka otelo ne duolno mano mar CRA. Pod wane ite mar 2 ang'e nyalo mana nene kar kanyo mondo ang'e wayude e yo makare. Wacho kanyo ni koro gigo duto osechopo kanyo e yo makare. Sharon, gino manyaka sani wayudo jod bura en mana mar wacho ni wadhi nyime kode. Ineno wach mano mar Chebukati kata mna chi Chebukati akege momiyo ni ka koro yudo lemo makamano nikech koro Chebukati mana ji ong'eyo koro nyinge Mary Wanyonyi ma bende koro dhi bedo jakom mano mar duol mar CRA Nyakwar Mgejwang'. CRA ne jogo eko mokia en duol mong'ere kaka Commission of Revenue Authority. Neno kanyo ka koro biro bedo ka osav kata mane thuolo mano mar higni 6. Hang'eni penjo mathoth nyalo bedo en mana ni bende ng'eyo oteku kanyakla kod rang'enya buge otese ma ng'ato nitiere godo
En mano yude kaluwore kod nonro kanyakla kod chenro mar dayo dhok ma bende notime, mano yude ni owinjore kod kom makamano. Sani koro nosechamo muma, koro biro bedo e duol mar siere. Osewach kanyo ni ero nooro CV mare Jod bura bende nosepuodhe nyaka. Osepuodhe kendo koro dhi bedo jakom. Ma iwacho ni ma en jaod mane en jakom mar IEBC Wafula Chebukati. Kata kamano bende onego orange ni en jaod koso kaluwore kod koso en min od Chebukati koso yoyo kar ka jakom mano mar tijego mag sirkal piny owacho mano mag public service. Gino ma wawacho kar kanyo en ni ne lit ahinya kineno ka oganda wacho ni ok en gi lony to gine jok manoyudo CV mare kachiel koda ka lony mare kinde ma gintie. Wacho ni gini bende mosetiyo kacha ka otiyo e sirkal. Osetiyo e sirkal kuom thuolo malach, mano public service. Koro kata mana jod bura kane twak e wi okang' mano mar puodhe kaka jakom mano mar siere. Ji mathoth kata mana jod bura mathoth na penjo ni dibede ni nokawe kata mana noyiere kaluwore ni jaode ne en jakom mano mar IEBC. Kata kamano Chebukati, mano Mary Chebukati wang'e ni bende osetiyo kaka jatij piny owacho kuom thuolo malach. Aparo ni owinjore gi kom makamano kata bed ni jaode ne en jakom mano mar IEBC. Aparo ni mane wach maluwore. To kata mana ka jaodi ne en kom kata kana en jatend piny in ok onego bed ni bedo kod lemo maket kod mano mana penjo maduong' mantiere kar kanyo. Wadhi ite mar adek, wayud kanyo jopuonje koro maromo kae 13,713 koro dhi yudo thuolo mar dhi e lemo machielo. Wacho ni gisebedo kacha e stagnation, wacho ni gisebedo e thuolo margi ma gisebedo kacha ka gitiye e thuolo moro malach kapok omed gi lemo moramora e kinde ma gintiere kar kacha. Iwacho ni gigi duto romo osebedo kata ka dhi nyime mag jopuonje madongo, jopuonje mantiere jotend sikunde mantiere pachoka matimore kaunti mano ma Mombasa. Mane kama nyabedo kanyo ni wanene ka achiel kachiel. Koro sani nitiere omenda manoket kacha budget ma higani maromo kanyo $1 billion. Aparo ni mabro konyo nikech ing'eni promotion kisebedo kanyo kuom thuolo malach to kidhi kata mana ngas kata mana nyalo bedo gi to kinya kata mana bedo kitiyo makare. Koro en okang' makare nikech ang'eni jopuonje bende osebedo ka kedo mar mondo mi oyidh gi ngas e kind thuolo malach. Koro aparo ni en mor kendo wega ne jopuonje mar 13,713 ma bende koro biro bedo ka idho ngas. Ang'eni mathoth pod biro bedo kifuno doche ma kawuono nikech romo mago mag jotend jopuonje mag sekondar bende rumo doche ma kawuono ma bende osebedo ka timore chakre wuok tich mar jumani. Obro bedo koro moduchi ma kawuono e gwenge mag Mombasa. Koro mag kamano dhi nyime kanyo nitie paro kanyo mondo mi oduok chien kuo mar penj mago mag KCSE onego oduok kinde piny kuom dwe achiel to jumbe 2. Mane kama koro dhi bedo kanyo ka koro mano paro ma koro chwal mondo mi onene adieri ma nyalo bedo kanyo ka nyalo konyo mane gima ntiere kar kanyo kana wacho kanyo kod Belio Kipsang jagoro mongirore e migawo mar somo. Cleophas mapenjo maduong' ka nine skunde mag sekondari nyalo kora na paro subjects mane nitiere. Ka koro subjects e penj mar KCSE wang'ini odiochieng' achiel nyaka na tim exams mano penj 2. Nang'o mani dwaro duoke? Manyiso ni ka otime kinde thuolo mar jumbe 2 kopogore gi dwe achiel kuok bibedo. Koso itemo nyiswa nang'o gi jatend migawo mochung' ne weche mag somo nikech wacho ni kapo nono ni nikech penj mar KCSE ojatim kuom thuolo mar dwe achiel. Koduoke otime kinde thuolo mar dwe mano dweche mano mag jumbe 2 to koro kuok di bedo. Okane ka wacho ni poro odhi yaw thuolo ne twak mopogore thuolo mar twak. To kara mana nyithindo bende nyaka mi time maber mar revision. Nikech wacho ni koro ka en jumbe 2 tiende nang'o. Iwacho ni primary kacha itimo penj 3. Odiochieng' achiel. Koro ka ogol achiel mitimo kinde moko to kele chon, practicals okel chon. Odayaw twak manyiso ni inyalo paro chemistry nok riwga gi penj kaka kwano. Manyiso ni koro gokinyi timo chemistry, wane tim practicals, wane tim kwano. Mano bibedo dhano adier miso. Do pod gi dhi mbele gi chenro no ni ok diriw gik mapek dichiel. Koro kitimo chemistry mano gi practical ere mambek ni kata mana mare. Ikaw kanyo iketo CRE. Gi geography. Ikaw CRE geography ok riw gi nini. Geography ok diriw gi chemistry. Kata kamano gige jogi mapengo. Iwacho ni kata kamano gig duto nyalo resharon. Kine miloso timetable. Kata kamano ne paro mabendo chiw. Koro en na geno marwa ni wabro neno pono ni brokadhe kata yo mar redo ni kwan mag ndalo duok chien e kinde mabendi timo penj. Korka an taneno ka ok dhi kelo fuong'ruok moro amora. Koro mogo jwang' wadhi ite mar 4
kapok wadhi ite mar 8 mondo wachi gazet mar The Standard okinyi ma kawuono. Gazet ite mar 4 kanyo mantiere wach ma koro otenore kod tho mano mar Tom Osinde. Ringre mare ero bende koro yudi ka koro nitiere jotije ariyo ma bende koro osebed kata ka omaki kata kondhi koro kotenore kod lal kendo mar tho mare. Wacho jogo mantiere kar kacha mano moting'o jatije mano kacha ni Julius Mugoi ma bende wacho kata ni en kata kaka prime suspect e tho mare no, kendo nitie joma moko bende jal machielo ma bende nitiere kar kanyo ma pod gitemo manyo gik ma pono nyalo bedo kelo lal kata tho mano mar Tom Osinde. Piny kanyo bondik seche mano ali chieng' mano lal nyaka kinde mane ringre oyudi. En wach moro malit Cleophas. Singeni kana somo kora mna gazet moro machielo mar Daily Nation ni. Ineno Osinde kara mna Tom Osinde jatich machon mane migawo mar Treasury. Aparo ni tho mare kinde thuolo mar ndalo 10 ma bende no lal makama. Odiochieng' manyoro obila na wacho ni kata bed ni ringre mare no yudo kowite e aora Makuja mantiere county ma Migori. Nenore ni ringre mare kano sekwany e aora Makuja nodhi okan e kar kano ringre mano ma Migori. En mana ni koro kano sekadi ngeni koro chal ka gima koro chochni nitiere ka. Di bede ni nobedo kanyo nikech nyiso ni nobede mochari mane kar kano ringre kuom thuolo mano mar ndalo 7 ka polis nosekwanye e aora Makuja. En kata mana kamano en lit ahinya gi kuyo odiochieng' manyoro ka ringre mare na chopo mar mondo metimne bere nena anyuola mare kanyo kana ywak. Sani jotije mag ariyo bende osemaki. Gazet mar The Standard ite mar 4 kanyo bende neno kanyo ko olunwa ndache mano chakre chieng' tarik 18 nowuok dalane chieng' tarik 17 mano Nakuru kodhi e gwenge mag Kisii mane dweni. Chieng' tarik 18 ema bende koro nochiwo report ni Tom Osinde ne olal emochak timne nonro. Odiochieng' manyoro ni winjo kanyo ka report mar obila wacho ni nokwany ringre mare e aora Makuje kaunti ma Migori ken mana gi vesti kende gi t-shirt piny ne onge gi law moro amora. Koro en wach moro malit. Obila bende wacho ni ringre mare ne onge kod alama mano ranyisi moro amora ni samoro noinye koro notho mane wach maduong'. Wach mantie kanyo koro mojang some ite mar 4 kanyo bedo kod ng'eyo. Wadhi ane ite mar 8 Sharon kama bende warang kata weche go mag IBC mondo ang'wane ane kanyo ni ka watieke kar ka. Koro wacho kanyo ni Raila Odinga osekon kata ni wan tich. Tiende nang'o? Ineno kanyo jakom mano mar IBC selection panel mano Nelson Makanda kod jalupne Charity Kisoto ma bende nitiere kar kanyo kod jokanyo mamoko nitiere. Paro maduong' osebedo kar kanyo en ni gidwaroga ni mondo miyo kuon gi ane ni gin gik mage ma pono nosebedo kanyo ka giluwo kendo iwacho ni pok onyon pach kweth manok mane od bura kata kweth mar Azimio. Ineno kana Murugara ne loso nowacho ni lalruok nego beni giduoge mano chieng' tarik 4 dwe mar 7 kweth mar Azimio nolando e romo mar gi Kamkunji mano chieng' tich 2 mar juma ni onge lalruok moro amora ma bende gibiro bedo godo wira nikech duto paro duto ma bende na gintiere godo lokruoge ma bende na gidwaro mar mondo mi otim ahinya nyaka luore kod pek mar ngima ne onge. Sani bende piny Kenya wantiere kamarach kaluore ni duol mar IBC wonge kod commissioners onge jakoma ting'eni yiero madunde gwenge mag Banisa bang' jaod bura mar gi dwe mar 3 Cleophas nanego bende ne kaluore gi chik ma pacho kaendi nanego bende time chieng' tarik 26 mar dweni kawuono neno ken chieng' tarik 30 manyiso ni jochung' kata na jo kar chung' od bura ma Banisa pod onge kod jaod bura margi. IBC bende onge kod commissioners. Koro kene gibiro bedo ka gikawo okang' nikech naneno ka dhano tandawuoya ma bende koro nosechiwo mano kwayo mar tiyo ka IBC. Iwacho ni jo Kenya madirom 925 nosekwayo tich mar bedo commissioners. To commissioners mag IBC idwaro mana 7 kende. To chairperson jakom mar IBC wang'eni Wafula Chebukati nosewe kom makamano. Ji madirom 25 dwaro kom makamano. Koro wabiro neno ka ponono ni gibiro bedo ka gidhi nyime mar yiero commissioners gi jakom ka riwruok ramna duol mar riwruok kweth mar Azimio ok bi bede mesa. Koso biro bedo nang'o to yiero mar higa mabiro ibiro bed ka itayo machalo na Cleophas. Nyakoro moge jwang' wadhi kanyo ka watieko warangane ite mar 16 nitie wach moro mantie kar ka Sharon marane bende warangaranga kako ndike thoro wach mane wie kanyo ite mar 16 gazet en mar The Standard ntiere en opinion mantiere wie kanyo kaka inyalo yude kar kanyo wacho ni learn from dairy farmers, cow taxpayers and then milk them. Mano ka gintiere kar kanyo iyude kanyo toka
mano ite mana par gauchiel ok ite mana par gadek ka ente wiye kanyo ite mana par gauchiel ang yuda ne kar kanyo ka enene matende na ino kanyo ka ntie ng'ama chal ni nyadho dhiang' to osetimango osegajo tiende koro wacho ni ng'ani to koro en ng'ama oyie gi gima chalo kama koro chaka koro nyiedho dhiang' mos ing'eni sani dwa chaka nyiedho dhiang' to dhiang' ni dwa nyiedhi kaka mana pok otwe tiende dhiang' ni dwa nyiedhi kaka pok omiye lum pod ogwecho kech kae odenyo pok omiye kata lum dong dhiang' kata mana kinyiedho dong inyiedho ga kosechiemo osemiye nyaka lum ochamo ineno ka en gi chak moromo to ma dhiang' ma koro dwa nyiedhi ok otwe tiende dhiang' odenyo wach moro malit Cleophas awacho ni watie kode nimar weche thoth mantiere kar kanyo johera mag Arsenal ero bende koro oseneno kanyo ka Arsenal bende koro oseyie kanyo ing'e ni en omenda maromo nade pesa ma pacho ka bilion 19 magiyudogo wach mano jatugo masule mowuok West Ham kendo en captain mano mar West Ham United mano Declan Rice ma bende koro dhirore kod club no mano wuok namba 2 e ligi ma pacho kae mano ineno mano club no mar Arsenal Sharon taneno ka hike tin ja higa 24 gi omenda thagalani kama billion ing'eni Cleophas mapok chak tugo ing'eni dina beni tugo opira sani dinen mana Manchester Academy kake jahera mar Manchester ibede intiere Manchester Women wangane gazet mar Daily Nation ka otieko ite mokwongo kar ka Sharon sa oseringa ahinya kendo koro ang' watieko chika gi kanyo e ite mokwongo kar ka nitie weche mopogore ite anya wadano waranga chenro mago mag somo kod magi bende mag thieth mantiere kar kae momi pek ahinya e gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono ka wanyalo mana nene ite mokwongo no ni ochalo nade Sharon ite mokwongo kati gik mathoth nyaka ntiere wacho kanyo ni senior high wacho ni school in race against time sa nitie gik mathoth ahinya mantiere mapok oganda ochopo kare sani wang'e maber nitiere senior secondary school nitiere mamoko bende mantiere junior secondary school tiende nang'o ka weche mag form 4 dhi bedo kata ka itieko higa mar 2025 manyien makoro jok manie junior secondary school onego bende chako mata koro dong ne senior odhi bedo na to sechego kata mna skunde mag sekondar maduno bende pok okwanyo kata mna mach pok oger kata moko pok oger skunde moko bende onge kata mna uniforms nyithindo mane grade 7 rwakre machal gi mane grade 1 nyaka 6 penj mar KCPE bende rumo ma higa ma bende itime penj mar KCPE mogik ting'eni senior secondary school kata mna senior high schools gi nego bed ni ichuogo gi mane kinde thuolo modong' en mana higni 2 gi nus kende modong' dibed ni piny Kenya bende wantiere gi ikruok makare mar tayo somo makamagi mai wach maduong' penjo maduong' yakoromo jo man kanya ite mar 4 kod ite mar 5 ka yudo thuolo bende marango gazeti ite mar 6 yudo kanyo wechego mag thieth kaka koro jochiw thieth bang'o nurses kod clinical workers chano dhi ng'anyo Sharon watiek gi kanyo jara mar mogi to daka winjo ki lero no maler kose wana mige mbako romo wach mar Homa Bay cha ma ogore counties mantiere kar kanyo waluw gi ane mondo mi wachop wendo sechopo makoro bende rajo kod twak mokwongo onge wach Cleophas anamor nyakorom gajwang' med somo gazeti kawuono ite chwe kinyo kata mna Daily Nation ka bende aneno ka nitiere gi thor weche mopogore opogore nitiere weche motenore kod counties DN2 nitiere ka The Voice gi weche motenore kod dusruok ibede king'eyo to ahinya wan joma mino biro bedo kwa inyore ahinya kaluwore kod chik mar omenda weche motenore kod yier wang' mabandia yie wich mabandia makeup dusruok wetiyo kodgi kare kochopo ni koro chuno nengo dhi to wabro tieko dok nyakoromo gajwang' akanye makele giko mag nono magazet nyinga Cleophas Oloja gisumo kanyo koromo kio nyaka sangu warom kama ngadhi kanyo weekend kama tomo kawuono anga arango kaunti Homa Bay kaunti ma Kisumu kiromo koda Nairobi ngeni anu Homa Bay koro kiromo koda Nairobi ngeni Nairobi kabe mana Homa Bay mahali kata ni Kisumu erokamano kuom keto Ramogi TV warome kinde mabiro wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako.
kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne gi wende kod wach Nyasaye tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Ingeni kiliero ga wi mapoth kamano iwega ni Shaolin Monk. Kamano ka hero Brian. Bodo hero re kuche chakoda. Mani donjo to siwe miringe. Ni dwana ringe e fridge ko saringe cho. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyanyakaji e jongo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno masani. Winjane janyuol. Janyuol gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Winam Cinema biro bedo kayango ni gik manyien. There is this beautiful flower in your garden that is being plucked. Kamoro sauran kocha moro machielo ne bende kongo rundo koni. Ang'o minyisa mapok anene piny. To kaka wawacho ga pile, ma en odwa. Wakelo ni sinema mapok ineno e piny luo duto. Drama. Iwani umbi okawinji. Umbi asewinjo gima bor. Nyiero. An kaka jadolo maesa, sama nyirombe pod yie mar golo sadaka ni pesa ni waiwere go. Tuke mag hera. Jaberino kaka hera mapodi ni mit barata. Ma ene jo gweng gomba. Kod mor moloyo. Kik sinema mora mora bai. Ket wang'e wang' jowi mari mar Ramogi. Chieng' Jumapil saa 2:15 otieno. Ma en odwa. Masemana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelongo ni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ng'eny kai kabisa. Kidonjo thum ma serious ikite ngoma owake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore
en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike. Kuomi nyaka siem tima. Gima wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana Ramogi TV. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who's given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Nyakoram gajwang dakika na par tok sa chiel marokinyi kamoro moro mintiere machiegni e twak e chenro mano maru pinyo kin makawuonya koram gajwang ponono kineno posters an ka mar nyisi ginore mabendo bro bedo kwa twaki okinyi makawuono kaparo ni kawuono en chien tarik 30 dwe mar auchiel higa mar 2023 odiochieng' mogik mano mar dwe mar auchiel inyalo paro e chakruok mar jumani chieng' wuok tich mar jumani Jatend piny Mano William Ruto nochwo e koke paro mar chik mar omenda mobedo chik e pacho kaendi manyiso ni chik mar omenda chako tiyo e dwe mar 7 lokruoge mopogore mabendi biro bedo ka ineno mag osuru ema ni kaluwore kod chik mar omenda mar higa mar 2023 nyakorom gajwang nitiere osuru mabende omedi e mwandu mopogore kidieny ka kidieny ema ni osuru makamago ok chak tiyo nyadichiel dwe mar 7 nitiere osuru kaka japiny mabendi biro bedo kichako ng'adi mabendi biro bedo kichako winjo pek mare chakre dwe mar 7 nitiere moko mabendi biro chako winjo pek mare e dwe mar 9 mano mar higa nye kanyakla kod dwe mar 1 mano mar higa mabiro higa mar 2024 omiyo doche makawuono ber kawagolo doke iti wapuonj nyakoram gajwang mar mondo mimed rido kanda maka bendi biro bedo kiyudo lokruoge mopogore bed ni dhi nyiepo idhi nyiewo mo idhi nyiewo sukari mondo mopogore bed ni tiyo kwana mabendi biro bedo ka ijuogi chakre dwene dwe mar 9 gi chienga mano dwe mokwongo mar higa mabiro duto te wabiro bedo kwanono ni okinyi makawuono ponono ni ntiere gi ote moramora penjo ma intiere godo kaluwore kod chik mar omenda kanyakla kod ng'eto mag osuru ioro nwa lai magwa magote machuok 3:600 mbui mar YouTube do 1 kanyakla kod mano mar Citizen Digital Live itudri koda fan page mara e mbui mara mar Facebook iyuda at Sharon Ong'au kiny makawuono ntiere gi yawuotu 2 mabende biro bedo ka konyo wanono chik mano mar omenda ukiny makawuono e studio antiere kage Kenneth Okwaro mabende en jalony weche mag ochumi kanyakla kod osuru aparo ni meno kang mare mar 2 donge Kenneth mar bire studio marwa mano mar Ramogi mana kinyalo moso oganda ukiny makawuono kamano ahinya moso duto ni oyawore erokamano kuom luonga e studio mondo wawach wechegi chakre kiny gi ji dwa winjo pek manyacho wawacho ji biro winjo koro erokamano ahinya kendo machiegni nyakorom gajwang kopogre kod Kenneth bende antiere ka gi CPA
Evans Ogutu mabende biro bedo ka tudre kodwa e yor lonya mano mar mbui. Evans in bende kinyalo winja amosi ni misawa ido wakintiere county mane. Ang'eni Evans biro bedo kwa tudre kode kinde thuolo manok nanene mana kodonje mbui mar Zoom. Ang'eni biro bedo ko tudre koda. Achak mana kodi Kenneth. Odiochieng' ma kiny en chieng' tarik 1 dwe mar 7. Kiny bende en chieng' Ngeso. Wacho ni watieko juma ka watieko bende dwe. Odiochieng' ma kiny waroko juma manyien. Osuru bende jatend piny osechwe koke. Mano chieng' wuok tich, mano mar jumane. Japiny biro bedo ka winjo pek mane. Mana kwa nyalo chako gi osuru michako ng'adi chakre odiochieng' ma kiny. Okay. Chik mane jatend piny okete lwete nitiere osuru mang'eny. To kaka ni wacho sama ni chako ni opog gi kidienje mang'eny. Nitiere machakore tarik 1 kiny, nitiere mabiro chakore tarik 1 dwe mar 9, alafu nitiere mabiro chakore tarik 1 dwe mar 1 higa 24. Koro wanyalo chako gi makiny chakore kiny. Kech nitiere moko mabes already nitie ji mang'eny mawacho ko kanyo ni dhi ng'adang'o. Koro aneno mokwongo iluongo ni turnover tax. Koro turnover tax ni en jok matimo osuru ohala matindo tindo ma nyalo loso milion 1 nyaka milion 25 e higa. Koro jogi nitiere osuru mibiro ng'adgi miluongo ni turnover tax mar % 3. Chon nyocha en % 1. Koro tiende ni omedore. Turnover tax tiende ni kiuso nyanya to nyanya temi uso. Kiuso 100,000 tidwaro ni 3%. Mane giko mar higa. Yes, giko mar higa, lakini gin ibo kadwa ni orogi after aparo bang dweche adek. But kaka onego beni itimo to ka higa orumo te tisetero 3% no 10 e sirikal. Kuro mano turnover tax ni mar mondo mi kata mana waya moro nera moro mano ko kata samoro mane ohala ngeni samoro dhok mitiyo godo mago chumi gi samoro nyalo bedo matek mana kinyalo wacho ni turnover tax ni mana kinyalo nyiso jakwaro mgejwang nikech koro imede ka wuko na tamala 1 nyaka kwa na tamalo 3 to ma chako chakru odiochieng' ma kiny. Koro turnover gi kisungu tiende ni gima iuso kata gimiloso bia ohala mitimo. Koro kaka natiyo gi example mar nyanya. Ka in ng'at ma ono nyanya e chiro to kawuono iuso 2,000 tigo atamalo 3 mar 2,000 no tiyudo ni en pesa adi. Mano onego bed osuru mioro ni jo sirikal. Koro igoya kamano nyaka chop dwe asidego nyaka dweche 12 to ibiro neno ni ibiro miyo jo sirikal pesa di. Koro turnover pogore gi profit. Ingeni osuru nego bene goyo yuto profit. Lakini turnover tinde tiyo godo gi sirikal dwaro pesa e yo mang'eny to chandore gi kaka ginyalo nwang'o pesa magitiyo. Koro gidwaro ni imiyo gi chuth kata kapok idhi igoyo ni wang'ne ayudo pesa di profit. Koro turnover tiende ni gimoro amora miuso mitiyo total neno mane mwago atamalo 3 mwawacho. Erokamano ahinya. Bende Kenneth Aguni erokamano kuom chako gi turnover tax nikech ang'eni japiny na samoro na dwaro mar mondo mi wachak gi wach EPRA. Ang'eni wach EPRA ni be mantiere dho jopiny nikech naneno milome moro ma bende dul mar EPRA mano dul mochung' ne teko nochiwo odiochieng' manyoro. Milome ne nyaka rom ga jwang' kwak ne nene wan kamar nyisi. Naneno ka dul mar EPRA bende ochiwo milome ni chakre odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichiwo nengo modhi manyien. Ting'eni Kenneth pile ka pile dul mar EPRA gijaloko nengo mag modhi dwe ka dwe chieng' tarik 14. To ma timore nikech wach mar chik mar osuru ni. Koro odiochieng' ma kawuono be ne gichiwo osuru manyien kata ma bende ibiro bed ka ijuoge modhi nikech naneno ni ka osuru mano mag modhi owuok na tamalo 8 nyaka kwana tamalo 16. Manyiso ni medruok dhi bedo ka e nengo mag modhi mopogore opogore mana siling 10 gi wiye. To ma en achiel kuom osuru ma bende chako odiochieng' ma kiny. Macho ni otieno ma piny orugo odiochieng' ma kiny nengo modhi bo bed ka osemedi. In fact nyoro kadok hot to ne nitiere lain mabor kama akawega mafuta. Kuonde miloge mo. Ge ji ne dwaro ni mondo pong' tank kapok ogol bei manyien. Nikech omed atamalo 8 matine ni dhi medo bech gik mang'eny. Chakre gi mafuta kende no dhi medore katin to gi siling 10 around there. Then kuro nitie gik mang'eny ma cabbage ma auto medre to gidhi medore gik ma
ni e sekta mar modhi go. Nani ndo kata mna jowuoth miga mochung'ne mano duol mochung'ne wuoth bende nwacho ni ka medruok mar mauta nitiere gini bende gibiro yudo hinyruok. Nikech ka in gi matatu to ne inyiewo mafuta 180 koro en 190. Ing'eni mano dhi nyaka embe chak imed ne jowuoth. Matiende ni kiny wabro expect ni okaw kiny to by gimoro wuok tich ka dhi idho to kama nyocha idhe 20 nyaka iwinj kaka idwaro moro matin e wiye. Demo mena dwa ni mondo wapuonja kwara Mgejwang nikech okinyi makawuono mana kinyalo ketina mana moko kuom graphics ya munya kwara Mgejwang kaluwore kod medruok mago mag modhi mago mabendi ne TV ni kanyo nyakwara Mgejwang chakre odiochieng' makinye e prowacho ni gilande odiochieng' makawuono nengo modhi manyiene iwinjo ni kwana tamalo medi mago e VAT osuru michoko ne modhi mopogore opogore ka wuok kwana tamalo 8 nyaka 16 mabende chakre odiochieng' makinye kintiere bure Nairobi nengo mar petrol ang'eni sani uso siling 184 donge komed siling 10.26 petrol idhi nyiewo nengo mar siling 195 ang'anya kidieny mar petrol nyakwar Mgejwang inyalo ng'iewo diesel gi mar mauta mar taya kanyo kaluwore kod sa petrol ni bende samoro gi diesel wachoga ni jakelo medruok e nengo mag wuothe bende nengo mag manufacturing loso mwandu mopogore opogore wabiro bedo kwaneno pogro Kisumo petrol ibiro bedo kinye nengo mar siling 194, Siaya 195, Homa Bay 195, Migori 196 to nengo maka magi bende irango ga ing'eni nengo bende kirango iwacho ni jok manitiere gwenge mag kadho wadh nam chumbi ema bende winjo wega kaluwore kod nengo nikech gichiegni gi dho wath donge gichiegni gi port joma nitiere gwenge kaka maga kaka Mega Imbo aparo ni gibor king'iyo kilomita mawuok e gwenge mag kadho wadh nam chumbi to mage nengo mabende ibro bedo kineno odiochieng' makinye koro mana kaka Kenneth nosewacho kinyalo logo odiochieng' makawuono loga en mana ni makata logo mo kata iket full tank odiochieng' makawuono dong pod rumarum alafu mano be tim maseche moko oko advice tino tema yenya nikech nyalo kelo ilongo ne imbalance e chiro mar mafuta ka ji mang'eny odhi ni koro dwa dhi pong'o tangi gi to gin jok manyiewo 1,000, 2,000 koro ng'at mane dhi kelo mafuta ma ji nyalo modho ji 100 ji 20 osekawo dhi koro nyalo affect bei manyalo miyo bei chak dhi malo moingo kaka kama osedhi to bende ang'eni kata mna odiochieng' makawuono nitiere kata mna kembe malogo mo mabende samoro bwacho ni girumo gi mo mar mondo mi gimed nengo mar mo mondo kachopo odiochieng' makinyi nikech kaka mna paro kinde man bende nantiere nok mar modhi bende naonge pacho kaendi kaka nengo na nitiere di bende mane samoro gimwa nyalo bedo ni wanene chirni ma pacho kod odiochieng' koro nitiere mo ni panic buying ma ji nyiewo ni gineno ni ka koromo week mabiro dhi bet bei mabado koro ji nyiewo mang'eny to nitiere jok matimo hoarding tiende ni ikawo tikano mondo irit ni bei omedre mondo ius ne ji mondo iyud mapato mang'eny maingo kama nyalo yudo koro an aparo ni bei to EPRA dhi wacho osewacho ji orita kiny ginwang' bei mane pump en mane mondo wa maintain price to ka koro giseketo nengo obedo siling 195 mane lita achiel mane nengo mar petrol dibet ni chieng' tarik 14 kendo gichak gilando no bei manyien nikech EPRA gintiere gi modhi ok ni ka koro en siling 195 ema bende biro bedo katayowa e kinde thuolo mar higa achiel nyaka hiko menda rum donge oking'eyo ni mafuta wanyiewo pinje maoko koro pinje maoko bei luore seche ma bei ni malo seche ma pei dok piny koro jo EPRA gi mang'iyo ga ni okele gi bei machalo nade koro bei emomiyo gicheke ga tarik 14 kata tarik 14 ing'iyo ni dwe ni no aomo gi pesa di to gi maintain koro ok owacho ni sama mede ni wan gochopo 194 ni koro mane gikone nyalo bet ni bech mafuta kendo dhi omedore e chirni ma pinje maoko samoro gimoro dhi otimore kendo Ukraine kata otimore Russia kata otimore Iran kuonde ma iomega mafuta manyalo miyo bei dhi malo seche moko bei nyalo dok piny ok ondimo ni kowach ni en tamalo 16 to koro bei nyaka dhi malo en tamalo 16 to
o depend kuom kaka chirni ma oko kuma omemo bet. Aparo ni kanye lero makare nyakoro mgajang pod watemo manyo CPA Evans Ogutu ka onwa yude kokale yor lonya mano mar mbui wabiro bedo kwa tudre kode koro nikech Kenneth wasewacho turnover tax mabende koro medore kwa buok kwa natamala chiel nyaka kwa natamala dek waseloso kotendre kod mauta na ng'ino nyalo bede nyaka machatonga koro nyakoro mgajang biro bedo kwa winjo pek nikech ka koro mauta semedre chakro duche makinyi nyiso ni nengo mar wuoth bende dhi medre nyathini ka nitiere half term samoro ka onodok samoro ni skunde maboyo mok chiegni gi kamidake nyiso ni karamna nengo mar wuoth bende koro dhi medre nengo mag mwandu mopogore dhi medore nikech kembe mamoko nyaka tigi modhi kaka diesel samoro petrol mar nyayo mwandu mopogore to kata mana ing'eyo ni gik matiyo go gi nitie jok mating'o gi kagolo gi kata tero gi chiro to seko gitiyo gi samoro tiyo ga piko samoro tiyo gi tuktuk samoro tiyo gi lori to jogo te nyiewo mafuta koro sama kama bech mafuta dhi malo to nyaka wang' omed bech gik matindo tindo kata mana lot kata mana chai gigo te nyaka wang' dhi medo nikech omed bech ahinya nyakar mogo bende ji geno winjo ni bro bedo pesa di ang'ini kinde ma kamagi nitiere jok makeyo oduma nosechiek gwenge mag Kaluo nalemo juma mokale ngeno mara ni odera ni bende bro bedo kadhi gwenge mag Kaluo wadhi wamoti wang'i kata mana ne cham chal nade nitiere bando ma bende samoro yawa nopidho samoro chiek en mana ni samoro mar mondo mi olokre oduma molokre mok kuon nyako tuo koro e kinde ma bende igolo kata mana cham e puodho tiyo gi mo manyiso ni mo nyaka bende ng'ato kete iye kanyo makel medruok mago mag nengo mag mok kuon obed modhi mopogore duto te nyakoro mgajwang' wabiro bedo kwang'iyo kaka nengo makamago biro bedo karengo Kenneth waseng'iyo ariyo mane dwe mar abiriyo ma bende biro bedo kalokore kopogore gi mano naneno bende jok ma yuto gi buop maneno ka jok mayudo sara mane kinde kwana mano e kinde siling 1,500 nyaka 1,800 bende ko chopo giko mar dwe mar abiriyo kichulo gi osara gibiro bedo ka giwinjo lit pek biro bedo nikech kwana tamala no kibiro ng'ad mathoth mano pei mag jok mayudo yuto mathoth koro jok ma chamo sara ma chulo dwe ka dwe koro sirikal no dwaro ni ka nitie jok ma yuto mang'eny ing'iyo gi kaka jok ma yuto mang'eny ma okalo 500,000 koro ya 500,000 nyaka 800,000 oketi 32,000 atamalo 32,5 chon nyoche en atamalo 30 koro mae dhi miyo jok ma ne chamo osara maingo 500 dhi chulo osuru mang'eny mano net salary ne gi dhi dok piny donge chakre aparo gimoka ng'e aparo ni giko dwe mar abiriyo aparo ni kisani aparo ni ng'eny ji osechul payroll osekalo lakini koro dwe manyien koro gidhi neno difference no koro nikech naneno kanyo kapo nono ni nyakoro mgajwang' iyudo sara mano mar siling 1,500 mano gross kapok ong'ado osuru donge kapo nono ni iyudo gross salary mar siling 1,500 pei manyien mano ma bende ibiro bedo ka ijuogi en kwana tamalo 32.5 aparo ni mapek ma bende gibiro bedo ka gichako winjo e giko dwe mar abiriyo mano dwe ma koro wadonjeni kiyudo siling 1,800 gi wiye kaka jod bura jatend piny gi mamoko kapo nono ni yudo omenda makamano kata bende ni in managerial positions lakini nitie oganda ma tinde nitie ji mang'eny wacha ni jaod bura nitie ji mang'eny samoro kata nokwaro in e bracket no kapo nono ni yudo siling 1,800 gi wiye kaka gross salary ma pok ochuoge kata mnong'ade suru e giko mar dwe mar abiriyo kore ng'ade kwana tamalo 35 joma na yudo siling 1,800 gi ng'ado omenda maromo nade kaka pay ng'ada ji 30 standard bora ni nosekalo 500 ng'ada nena 30 kaka ng'ado ji te lakini koro nikech gineno ni kanyo nitiere kama inyalo nwang'e pesa koro emomiyo okay in fact sama ne okwongo nokete aketa ni 500 kadhi malo tene 35 lakini public participation mane ji otimo cha emano miyo nodwok matin ma 500 nyaka 800 nodwok ne 32. Erokamano ahinya gisana winja nena bende wendo wa machielo mano CPA Evans Ogutu jalo nyoche mag omenda kod osuru ma bende tudre kodwa e yor lony manyasani Evans agoni mos
kuom tudri kodwa modeko kaluwore gi mok nyalo geng'a. Ng'eni samoro mbui bende nyalo ga kelo achiedh nade makoni kod kocha. Mana kinyalo winja Misawa, ichiew nade, ineno wakanye kintiere county man Evans. Erokamano ahinya Sharon, gwenge mag Nairobi, Migori chiew maber, kendo waneno wach moro madwa wachi. Otherwise, kawuono kwa wacho weche mag ushuru ma kata budget wa mano bedo passed to gi Finance Act gi chike mag ushuru madhi bedo ka koro tayo wa chakre sani, chakre tarik 1 dwe mar 7 nyaka tarik 30 dwe mar 6 higa mabiro. Nitiere chike ma koro nwakalo ma koro chako tiyo chakre kiny, manyiso ni the financial year kata fiscal year mar government machakore tarik 1 dwe mar 7 higani to dhi rumo tarik 30 dwe mar 6 higa mabiro. Mana kaka osiepna mani studio sewacho, nitiere changes manyaka koro wa expect ka dhi timore, nikech ineno ka budget mar the Kenya Kwanza administration kaka nochakore gi fuok ma en go, nyiso ni sirikal nyaka koro iluongo nang'o otwe kanda mondo mi gigi duto te oyudre. Mokwongo, taxation kata mar fuel, nengo mar mafuta nyaka idhi. The Energy and Regulatory Authority, the EPRA, koro nyaka dhi kelo ng'eyo ni kawuono gidhi kelo nengo mar mafuta manyien. Iyo mineno ka nyoro kata nyocha ji ne temo jaso tengni mag kambi nikech nengo mar mafuta sani to koro nyaka change. Basto nikech chik mosekal tax be koro en go. Manyiso ni nengo mar mafuta gi nengo mar gik moko manie dukni nyaka koro medre. Kwang'iyo matut kendo jowa ma tiyo man gi msara kata manie public sector to gi private sector, sani koro msara kata gimiluongo ni take home nyaka koro gidhi adjust. Manyiso ni king'iyo matut jok manosegike third rule kata two-third rule, manyiso ni nitiere pesa ma osegike mogik, to koro nyaka bed gi defaulting moro matin, nikech gidhi yudo ni pesa ma koro gidhi kawo ka gima gidhi go ot tok dwe mar 7 to koro dhi dok piny matin, nikech inyalo yudo ni tax moro maniluongo ni housing levy chokel, to gi jowa ma dito ma koro ne an pesa mang'eny moloyo 500 kadhi mbele, gimbe kane gise commit pesa no kuonde moko nyaka koro gidhi e review of their net pay, nikech magi duto bro bedo kaka problems ma gikelo nikech the Finance Act kata chike makomenda makawuono. Erokamano ahinya Sharon. Erokamano ahinya Evans, kendo winyi maber. Nyakwaru mga jong mana kalero ni nie kinde mabende osuru makamagi koro biro bedo ka ijuogo e mwandu mopogore opogore. Wang'eni chieng' tarik 15 mano mar dweni bende nosom budget mano mar rekomenda mar higa mar 2023 nyaka 2024, budget mar siling trillion 3.6 mabende osuru kaluwore kod Finance Act mano chik mar omenda. Koro piny owacho geno ni kaluwore kod osuru makamage gigeno choko kwan mar omenda maromo siling bilion 289 mano mar mondo mi ochwal budget mano mar rekomenda mar higa mar 2023-2024. Ang'eni waseloso kotendre kod osuru mago mag dwe mar 7. Machiel mabende wiwana wil en housing. Ing'eni wach housing cha bende kik wiwa wile ne dwe mar 7 ka imichako ng'ade. Mano kwana tamala 1.5 inja tich ibiro bedo kigolo kanyakla kod wuon tich mondiki tich. Wach makama nyalo bedo ka kila chiedh nade, akini nene nade Kenneth. Wanyalo bedo ni wanyalo lalo tije nikech kambi ka golo ni kwana tamala 1.5 kambi samoro ntiere gi jotije 2,000. Mano chaka gima ochako golo kendo nus salary kosi nene nade. Ing'ere wach ni ji mang'eny nyoche otemo lose gi sirikal mondo opara ni kendo
to nene ni sirikal neno matek ni en gima nyaka gitim. To jok ma olonye wicho chumi no wacho maber ni ok en gima ber. Nikech kaka iwacho 1.5% ni en mano mar ng'at matiyo to wuon kambi bing'eni chak chulo ni 1.5 to magi ng'eni pesa te mane ng'acha olo to bende nawinjo ni ka gisechoko 1.5 no choko osuru mari oyembo choko mar nek bende ochule kinde thuolo mar ndalo chiko ko kamano to ichaki juoge kendo osuru fai more go e kanyo ng'eni ot to en gima ber jok maonge ot nyaka sirikal tim matek mondo konygi mondo gidag kama ber lakini osuru ni nitiere kaka odhi hinyo ji sana jok man gi kembe matindo tindo maneko kachako ma samoro indiko ji 8 indiko ji 5 ma imbe cholori mondo ichulgi osara mapile maka koro med mae to biro chando jok ma wuon kembe ailago makendo kochako mede wach fine mabiro kelo case gi jo KRA to onyalo chendo lakini en gima koro en law chon ne wacho ni bil zani koro en paro mar chik sani chik zani koro en chik makoro onge gima nyalo timo nyaka wang ng'ada ka ondike gi sirikal kata kondike gi kambi ma binafsi koro mano en be obro punguza pesa ma ji ntiere go gide to ntiere moro kendo be manane no ka ne wanya wacho mar jok ma jo gaming kata jok mantiere ginene mago kore winners joloch e weche makaket kod magi donge nikech kinde ma jomoko winjo pek bende jomoko biro ka winjo wega yeka sana nitiere excise duty moro kanyo mano keti do ni gima me wacho ni gin winners ni nitiere reprieve moro kanyo mano keti ni ibiro kawo mana withholding tax mar atamala beach lakini kuom difference mar pesa mani keto sama bet to gi pesa minwango kuro kanyo be jok mantiere betting gi lotteries gi ne wacho ne chando gi ni onyalo punguza mapato gi but reprieve mano ket kanyo no perhaps mano miyo ne gi yie mano be mbele pero kama na inyasi pia Evans Ogutu mana kintiere county ma Migori kanyi sebedo kuinjo kata mnaka kwatu wako no wacho ni osuru maket kod bagi nikech wapuonjo nyakwara Mgajuanga nikech osuru mano chika luore kod chik mar omenda mabende jaten piny osechwe koke japiny chako winjo pek mar chakre odiochieng' makiny mano dwe mar 7 koro nwang'iyo mana kidieny ka kidieny dwe mar 7 giwinjo pek mane dwe mar 9 giwinjo pek mane kanyakla kod dwe mokwongo mar higa mabiro nitiere chakre tarik 1 mar dwe mar 1 mar higa mabiro be nitiere kuom osuru ma bende biro bedo ka ichako ng'ado dibed ni wawe more dwe mar 7 ka kapok wang'iyo dwe mar 9 ni gin osuru mage ma bende biro bedo ka ijuogo japiny Kenneth Kenneth ulos gi CPA Evans Ogutu Musainya erokamano ahinya Sharon ing'eni ng'eny ushuru madhi hinyo japiny kata ng'eny ushuru ma affect the common mwananchi ng'at moro mapiny kabisa taneno mana ka gichakore dwe mar 7 ka nikech chakre tarik 1 dwe mar 7 VAT mar petroleum products ento koro ichake sani manyiso ni pek ne ichako neno tarik 1 dwe mar 7 nyaka higa chon ichaki yudo ni pek ng'ama ne nie e sirikal mane tiyo gi payslip kata ng'ama ne nie private sector matiyo gi payslip embe pek neno chakore tarik 1 dwe mar 7 ni kichaki ng'iyo other sectors mag iwacho na nyaka mine matindo matiyo ma nyithindo jok manigi nyithindo matindo matiyo gi diapers ma wacho ni imported cha embe ushuru ne nikech giwacho ni gidwa promote local industry gidwa promote jowa ma loso gi ei Kenya ka manyiso ni kane watiyo gi maoko embe nengo ne omedore mana gi sani jok mane tiyo gi imported rice gimbe nengo mag ushuru gi ochakore mana sani jok matimo betting neno ka ushuru nikech sirikal neno ni ji mang'eny neno ni gik machalo betting gin gik moko ma addictive manyiso ni ng'ato hero time manyalo loyo tich man gi nengo mano be usuru mana momedore gi sani lakini nitiere yot mibe japiny ma wachako yudo chakre tarik 1 dwe mar 7 kaka sirikal temo jiwo ni kik wabed ni watiyo gi yore mag maka
kata yien kwatedo koro nengo mar gas liquid petroleum products sani gichako duoko piny. Jok machulo mane ose establish jok mosegero udi machulo rent iwacho ni machoko rent iyudo ni turnover ni rental income tax mane en ga 10% on your gross 10% mar pesa duto miyudo weche mag rent sani giduoko piny to 7.5%. Koro subsidies mag fertilizer nikech ineno kaka sirikal mar Kenya Kwanza migawo gi mar bottom up economic transformation and climatic adaptation agenda margi nitie areas magitemo ng'iyo mondo mi areas go oyud nafu mondo mi jok machakore tarik 1 dwe mar 7 ka sani to chak yud kaka manufacturing sector gitemo ng'iyo ni ing'ama manufacture implements, ing'ama manufacture utensils. Chakre tarik 1 dwe mar 7 dwa ni thuolo mondo mi iyudo kaka inyalo yudo pesa ni manitiyogo e loso kemni mondo mi gigo chako donji. Chakre tarik 1 dwe mar 7 jopur mag rech ei Kenya ka dhi bedo maber nikech iyudo ka gitemo keto usuru ne ng'ata manyocha kawo migawo mar kawo rech mar chamo rech moa oko kata manyocha kelo rech koa oko e nengo mayot. Koro manyiso ni nitiere gik moko machakre tarik 1 dwe mar 7 ahinya ma affect japiny to en nengo mar mafuta ma gidhi yudo nikech mafuta iwacho ni production is a value chain, ok en gimoro achiel matimore dichiel, manyiso ni nengo mar kama idho godo gari mas gi 50 sani inyalo chaji 200 sama inyalo dhi e supermarket chakre kiny inyalo yudo ka nengo mar mo, nengo mar sukari, nengo mar sabun omedre nikech weche mag ushuru makoro odhi oketie e mauta. Koro ng'eny gik ma in a short term ng'eny gik ma affect oganda wa sani to dhi chakore tarik 1 dwe mar 7 kendo effect gi kata impact margi dhi bedo realize in the next few days kata few months. Kamano. Erokamano ahinya ilero kanyo makare Nyakor Mgajwang'. Ote magi benda neno, ote chalo lo, ote yorono lai magwa magote machoka rede ka uchiel no ka jopiny nitiere kod penjo mathoth. Ahinya nyaka luwore kod usuru mabendi chako jog jopiny chakre odiochieng' makinya. Orage abiro bedo kasomo gi bang' thuolo manoko. Kamano gi sani dakika 40 tok saa 1 mar okinyi. Yena mar mondo miako yo matin. Aduogi ote magi penjo ma intiere godo ne welo mabenda nitiere godo e studio kik di maboro. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha set hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there.
And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa na new story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Nyakor mgajwang machiegni kende okang' mar ariyo wadhi nyime gi twak e chenro mano mar piny okinyi makawuono mbaka kata mana paro mabende wachwalo ni en kotende kod nono chik mano mar omenda wang'e ni chakre odiochieng' makiny chieng' tarik 1 dwe mar abiriyo nitiere osuru nyakor mgajwang kaluwore kod chik mar omenda mabende nosekadhi mano e kinde thuolo mar juma ni chieng' tarik 1 jatend piny nochuo koke en mana ni naneno kanyo ka bende jakedne ratiro mag oganda mabende en senator e county mano ma Busia Okiya Omtata bende no dhi e doho koro nyiso nang'o nikech bende owacho ni kalo chik mar omenda makama kata bende jatend piny nochwe koke chik mar omenda makamano nokoter e od bura mano mar Senate bende nyalo bedo ka loko weche anakia paro makamano biro bedo kinyisa awinja dena koko mano kiny makawuono podono ni Okiya mbui mari Okiya TV mari antere gi Kenneth Okwaro e studio mar county mano ma Nairobi kanyakla kod CP Evans Ogutu mabende tudre kodwa e yor lonya mano mar mbui e okang' mar ariyo adwaro mar mondo mi watwake nikech aneno ka saa ringo nyalo wewa oko kapok wanyiso nyakor mgajwang' osuru mabende gigeno chakre chieng' tarik 1 dwe mar 9 nyaka chieng' tarik 1 mano mar dwe mokwongo mar higa mabiro wasebedo kwa nyisi osuru pek mabidi biro bedo kiwinjo chakre odiochieng' makiny mana ka chako kodi Kenneth Okwaro mar mondo mi watieki samoro kwa wuo osuru moro oko mabende japiny biro chako winjo pek mar chakre odiochieng' makiny samoro mawaweyo kapok wadhi machakore dwe mar 9 gi chieng' tarik 1 dwe mokwongo nitie ariyo moko achiel mokwongo jok ma timo tich ma digital content creation jok mantiere e social media nitiere osuru mane sirikal oketo tamalo abich ma pesa duto magiyudo kuro mano achiel mane kaneno kane wacho seche jok matimo waka influencing jok maloso video matino tino mantiere social media mano biro affect ki sama ne waloso e wach rech ne wawacho ni nitiere osuru moketi atamalo 10 ne jok ma import rech ne en paro maber mondo kony jok ma jolupo kata jok matimo fish farming e Kenya especially rech mane ya China manyiche chando jok ma uso ka lakini aneno ni short term ndalo mabiro mokwongo gi onyalo medo miyo bech rech odhi malo ne jok ma chamo rech nikech sama i medo bech mabedo important mana kaka nowacho mar mchele gi ang'o mabiro wuok oko sama mano medo bech omedre to maiye ka ipukwa kito supply chains mondo oginene o adapt to onyalo yudo ni bech rech seche moko dwe mar 7 ni kata dwe mar 8 pod odhi malo nikech mag China kata manyoche wa import ko o med bet ki koro ji ok import gi ahinya ero kuma nyakom lero konde makare koro nyakor mgajwang' ni gido mara ni sewinjo suru mabendi bro chak ng'ada chakre odiochieng' makiny chieng' tarik 1 koro wadhene chakre chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 9 kanyakla kod chieng' tarik 1 mar dwe mokwongo mar higa mabiro kinyalo mana winja CP Evans Ogutu inyalo mana nyiso wane moko kuom osuru mage mabendi bro bed ka ing'ado mar mondo mi japiny obed gi ng'eyo Sharon, kama na ineno ka sirikal no kelo migao kata mana mag iluongo ni ne gikawo migao ing'iyo gima ne jo Kenya wuoyo ahinya kabisa ne giwuoyo gi miluongo ni finance bill masani koro iwacho ni en finance act no keto migao king'iyo schedule margi mag ushuru
negiketo ni ere ushuru mobiro chako choko tarik 1 dwe mar 7 to ere ushuru mobiro chako choko tarik 1 dwe mar 9 to ere ushuru mwachako choko tarik 1 higa mabiro. Negi tagagi mondo mi kata negi chiwo fuok negi chiwo nafas ne moko nikech moko no kinyal chako implement kata ok inyal chako keto gi e chik gi sano nikech of some structures mane nitie igi. Mana kaka nwasewacho ni en ushuru mane chakore sani, en ushuru mane idhi chak iluongo nang' idhi chak e period mabiro, to en ushuru mane ma idhi chak higa mar 2024. Koro mago e categories adek mane oketi mondo mi ushuru ochokie. Wasewacho mokwongo kendo watemo lero ni nitiere ushuru machakore gi sani, to nitiere ushuru machakore after 9 months, to nitiere ushuru machakore dwe mar 9, to nitiere ushuru machakore 2024. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana kinyalo keto minyalo kramna medo pachi kotenre kod gik ma weche ma bende CPA Evans Ogutu oseporo, mano kotenre kod usuru michako ng'adi dwe mar 9 nyaka dwe mano mokwongo. To bende ber kwa ng'iso nyaka Ramogi Ajwang kapo nono ni iwinjo kwa ng'isi ni ichako ng'adi dwe mar 7, ok jisi dwe mar 7 kende emibiro bede ka ing'ada, en ma bende biro bedo kadhi mbele nyaka hik omenda mano mar higa mar 2023 24 rum donge japiny kik bede gi gwenyruok moro amora. No, nen mana dwe mar 7 kende ni ka koro mano rumo to koro dwe mar 9 kende koro kibienje brother kama nyaka chieng' chako tim finance bill ma higa manyien. Aparo nitiere ariyo moko ma biro chakre dwe mar 9 tarik 1. Mokwongo nitiere miluongo ni export investment promotion levy moket atamalo 10 ne gik ma imported kaka klinka miloso godo simiti, kaka chumbe to gi gik miloso kod otese. Matiende ni kidhi nyiewo gimoro amora mantiere gi gik machalo ma wachogo, to chakre dwe mar tarik 1 dwe mar 9 nyaka wang' bei medre e kuondego, gik matiyo chumbe, otas to gi klinka ma itiyogo kuonde samiloso simiti. Machielo en miluongo ni digital asset tax. Jok ma uso gik ma waluongo ni cryptocurrency, kaka jok ma tiye mtandao ma uso cryptocurrency oket digital asset tax ma oket atamalo 3. Makoro ka in ng'at ma kijana ma tiyo online mane nyiewo bitcoin kata inyiewo gik machalo kamano to iuso, to koro nitiere tax ma biro chakre dwe mar 9 tarik 1 ma ka mane biashara ni mitimoga to biro nitiere kaka biro affect profit mibiro yudo chakre tarik 1 dwe mar 9. Aneno ni ariyogo ema the main ones mago samoro nyaka Ramogi Ajwang nyalo bedo ni ok onyal winjo ahinya kaluwore koda weche mabe nyalo kara na kelo lokruok mare donge kok manya kwa Ramogi Ajwang mana ka pile ioronwa ote lai mago te machoka rede ka uchel no mbui mar YouTube yudo wabenda achiel ka chiel nyalo oro ote gi kanyo penjo mora mora ma intiere godo kaluwore kod osuru maket kod magi ioronwa penjo makamano. Antiere ka gi Kenneth Okwaro kanyakla kod CPA Evans Ogutu jolonyi weche mag ochumi kanyakla kod osuru. Da ote mabenda bro bedo ka somo ka ote mabende sebedo ka ioro nyaka Ramogi Ajwang. Ng'eni ote nitiere kanyo janeno marwa Jackie Nyarmudi iwacho ni Sharon iwacho kanyo ni EPRA medo nengo fuel kawuono mana dier mano kaluwore kod milome mabende na gisechwalo. Iwacho ni I hope this will be now once and for all. Ok gichak medo after I don't know after 3 weeks. Mani bro bedo kilero Kenneth. Wacha makama nangini nyaka mienje. Aya, brother Kuku George, Marathim Licho Inga Migori County.
Iwacho kanyo ni Sharon Penyina CPA kod Okwaro ni to kabech mwandu omedi to nuengo mano mar jo Kenya Kwanza nukete otema kamano tan nuko chako gole yamo mana kinyalo mana ketnwa go kendo mano mar brother Kuku Joji wacho ni mar Thim Licho Inge County ma Migori Penyina CPA mano ke Evans Ogutu kanyakla kod Okwaro ni to kabech mwandu omedi to nuengo mar jo Kenya to dok chien manyaka employers odwoko jok magindiko chien kembe moko be oluoro ere kama jo piny dwa yude pesa maginyiewo mwandu makamago. Aya ote mogik mano mar Alban Otieno iwacho ni gigo wang'iyo go gigo be wadak go ok bi bogo wakata mana matin mano kore bawach donge naneni Alban kaka mano awinjo na CPA Evans Ogutu penjo mabende joneno magwa penjo Jackie Nyarmudi nowacho ni ogeno ni EPRA kalando nengo duche makawuono en nengo mabende ok bi chak loki dingis Jackie Nyarmudi nango CPA Evans Ogutu. Pero kama na ina Sharon achiedh nade kanyo Musainya CPA Evans Ogutu mana kene ko kwa wache ni wache makama mokwongo oshuru omedi to adieri yudo kaka ng'at mondiki niga gimiluongo ni annual increment mar pesa gi annual increment kata mana ng'at manondiki e sirikal kata kopo ni in gi annual increment in private sector ok obedo commensurate to the new taxes yani ok en kiwango mar tax manyien mo to nyaka jine mana matek kata mondo miluongo ni readjust nikech adieri king'iyo the tax basis ineno kaka sirikal omedo keto tax basis obedo broad manyiso ni gidwa tap ji mang'eny obed cholo osuru to yor nueng'o to giyudo ka programs magin gidwa keto in place ok en program moro machako miyi pesa gi sano. The only thing maginyalo wacho ni in there giwacho ni kopo ni ochok pesa mar housing mar 1.5% to jowa ma ni informal sector kata jowa ma timo tije mag mjengo kata plumbers kata welders kata electrician biro yudo tich. Tadieri kae ng'iyo ni nitiere broad sector be ma employ ji mang'eny kata mar apiko ni kopo ni gin medo nengo ahinya ji mang'eny nyalo kata ng'iyo ni kar idho apiko to koro oningo kata wuothi manyiso ni jok mane nitie e sector go mang'eny kopo ni medo negi nengo mafuta mang'eny ok ginyalo yudo mijiwo mar choko pesa kaka ne gichoko omiyo kata manyocho kawo apiko go e loan ibiro yudo ka loans go chak ywa kaka apiko go chak ywa omiyo adieri makende ni king'iyo the sector kata jowa mane tiyo ohala matindo tindo manie iluongo ni small traders gi to nengo mar mafuta in a short run dhi affect gi nikech migawo mar sirikal mar piny owacho mokalo ne focus ni gidwaro keto subsidy e consumption manyiso ni negitemo geng'o nengo mag gik moko kik odhi malo ahinya ne ng'at madhi kawo gigo ka nyiewe duka to sirikal masani to nigi program nigi subsidized production manyiso ni gin gineno ni inyalo neno matek e muda ma chuok to mbele kanyo to dipo ka oyawore ni manyiso ni is a very ambitious en program moro ma kopo ni odhi negi maber to nyalo dhi maber en mani kapok ing'iyo wach makiny wach makawuono be nyaka ng'i jok mondiki dhi yudo ka there is tax brand ma koro kel manyien idhi yudo ka jogo ni magine idhi yudo ka en matek koro an gima nyalo nyiso nyikwa Ramogi ni that now the new tax kako kete gi pesa ma ni iseketo kaka ni payslip mari there is a problem you must ilongo nam ikaza mshipi nikech nengo mag gik moko to
ok dhi bedo mayot na short run, but king'iyo ni na long run to wan gi geno ni nafu moro nyalo yudore, nikech kata gin model margi ni iyudo ka sirikal mar Kenya Kwanza nowacho ni gidwa duoko chien issues mag kwayo pesa. Iyudo ka the last sirikal no kwayo bilion 400. Erokamano ahinya, wagoni mos kaluwore koda chiedh nade. Erokamano ahinya, ng'eni samoro nitiere jok magocho ni CPA Evans Ogutu, jok magocho ni go anno ka gikelonwa chiedh nade. Nago nyiso gini ane yamo to giweya thuolo. Iyudo ni sirikal masani ging'iyo ni weche mag hola giduoko fuok mar budget, manyiso ni the last government noboro 840 billion, sani gin gidaboro 718 billion, to gidwa ni most of borrowing ni gidwa kete domestic borrowing, manyiso ni ging'iyo ni nitiere fiscal space ma gidwa miyo dhano in a mid term. Koro budget masani ober, tax principle magitiyogo beber, lakini na short run to en gima koro nyaka buogo ng'ato mane ok ong'iyo, manyiso ni normals magi koro nyaka change mana adieri manitie madhi affect jowa masani. Koro in a short run watemo jiwo ogandawa en gima idhi romogo. Koro kiseng'e ni idhi romo godo, koro maybe kane bajeti mar gimoro en 30,000 to koro nyaka iriad jaste matin obed 20,000 nikech odhi factors madibed. Erokamano ahinya Evans Ogutu. Wewe thuolo matin ing'is jok magocho gi ni intiere yamo giwe gocho ni kiloso gikelonwa ng'ikruok ahinya e chenro ka bende ipuonjo jopiny. Jok magocho ne Evans asayo weuru gocho ne sani, gocho ne uru mana bang' thuolo manok. Bang' thuolo manok donge. Aya koro kaka ile twak Kenneth Okwaro nikech aneno ka moko kuom ote mabende donjo mar mondo mi wagolo dok e it japiny makara nyanya kaluwore kod chik mar omenda makama. Nikech aneno kata ka moko kuom ote mabende donjo japiny penjo ni chik mar omenda makama ibro bede kitiyo godo e tama mano mar thuolo mar higni 4 mabiro mabende koro dong'a mano mar jatend piny kich thuolo mar president dong wang'eni ga in ga higni 5 korso en mana mar hik omenda mar higa mar 2023 24 mano kaluwore kod osuru mabende juogi. Koro kaka itimo kaka loso chik mar omenda ma sirikal tiyogo en gima itimo higa ka higa. Tenere Finance Act mano rima higani, in fact ondike kanyo ni Finance Act of 2023. Tenene en chik ma wadhi tiyogo mana higani. Koro higa manyien kendo nitiere process mose kata chakre sani mar budget ma higa manyien. Koro mae chik ma wabiro mana tiyogo nyaka tarik 30 dwe mar 6 mar higa manyien. Bang' mano kendo chako wabiro bet gi chik manyien luwore gi kaka sirikal neno kaka gidwaro tiyo higa manyien to gi kaka jopiny bende omiyo gi pachgi. Though nitiere gimiluongo ni medium term expenditure framework ma sirikal goyo budget mar higni 4 higni 5. Koro budget mabor no ema giywayo piny to koro timo go budget ma higa ka higa. Koro mano to nosetim en document mantiere ma parliament nosekalo ma seche moko miyo gi paro ma kaka itimo godo budget ma higa ka higa. Koro duoko mar penjo no en ni chik ma watiyogo machakore ka kinyni en mana mar higa ni kendo higa manyien chak wabiro loso manyien. Ne nitiere penjo moro mar bech mauta ni kose mede atamalo 16 ni to koro ka jo EPRA mede gi siling 10 kana ne wacho ni mede to mane gikone. To ne wawacho ni mauta ama modhi ma otiyogo giwuok e chirni ma pinje maoko ma nitiere gik ma kaluwore kaka chirni go dhi kaka bei biro biro. Koro seche moko kaka ndalo corona chan neno ka gik moko mane ya e pinje maoko go ne tek mondo gichop ka koro bet gik moko no medore. Kata seche mane nitiere ginene tulo
Ukraine gi Russia to no aneno ka be gik moko kaka gik mitedo go chapat kata modhi gi no dhi malo koro bech moto amomiyo EPRA lokega tarik 14 kata tarik 14 nikech ging'iyo ni e dweno ang'o gine motimore e chirni ma pinje ma oko go mamiyo bei ma ikelo go mauta Mombasa biro mar chalonad nikech be ok nyal kelo mauta gi siling 100 to in gibiro uso ni gi siling 80 tiende ni kaka bei lokore e chirni ma pinje ma oko go dwe ka dwe to wan be nyaka waloki e Kenya ka koro emomiyo en to nyaka gima biro bet nyaka giko higa en mana ni usuru moket atamalo 16 no but bei mafuta biro go to nyaka biro galokre kaluwore gi kaka chirni ma piny ma oko chal aparo ni kanye lero makare koro nyakoro mga jwange ni geno mara ni iwinjo ni osuru mabende koro nitiere chik mar omenda mano mar higa mar 2024 en madhi nyime e kinde thuolo mar higa achiel nyaka chieng' tarik 30 mano mar dwe mar auchiel nikech par ni budget mar Kenya Kwanza ok wachako odiochieng' makiny mano watiyo godo ni nen mar jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta makoro hiko omenda mare rumo odiochieng' makawuono bende paro ni kapok file tax bed ni file 0 kata in gi P9 form kawuone odiochieng' mogik file tax magi mar mondo mi kik juo gi fai koro en gimana geno mara ni biro bedo ka ikaw kang mana kama nikech dakika en mana bich kende mar filing tax so kapaka nyalo kaw thuolo malach mar mondo mi kik chiw ni fai kapok asomo kata mana ote mantiere aduoko mi CPA Evans Ogutu jopiny nitiere kod penjo mathoth kaendi kosa asom ote mago mag jopiny nikech aneno ka seche bende ringo Rosie nyalo mana keto na ote ma bende jopiny osebedo ka oro mar mondo mi wasom kose somo mar mondo mi awinj pachu koko mano abi kuomi CPA Evans kapod loso ote makamago mar mondo mi wayud gi e yamo jopiny osepenjo ote mage ma bende nyalo medo ahinya nyaka duore kod osuru ma bende igeno mar mondo mi ojuog jopiny chakre dwe mar 9 dwe mokwongo mar higa mabiro ma samoro japiny manenowa nokwanyise yo makare pero kamano jowinjowa gima nyaka wang'e kaka jo kajanam ni budget nigi stages 4 mare budget nigi formulation manyiso ni kaka ineno kaka Njuguna Ndung'u gini ne nitie chakre tarik 3 dwe mar 8 nyaka tarik 30 dwe mar 4 iyudo ni koro gikelo policies margi duto mondo mi kaka gidwa tiyo gi chenro ma sirikal oketo kata mar Kenya Kwanza oketo kaka budget dwa bedo and then nitie stage mar 2 makoro nwakalo ni makoro niluongo ni budget approval mane koro sekale bunge ikale tarik 30 before 30th of June iyudo ka sani no sekale koro chakre sani mane chakre tarik 1 dwe mar 7 to wadhi dia kode kamano nyaka tarik 30 dwe mar 6 mane implementation ka e gima koro stage makoro wadiscuss sani wadiscuss ni budget ni ere kaka odhi konyowa ere migawo ma en go manyalo hinyo japiny ere migawo ma en go manyalo konyo japiny iyudo ka sirikal mar Kenya Kwanza gisani o tap into the digital space ong'iyo ng'at manyo nigi accounts ne machalo mag Facebook, Twitter kata ng'o kidwa uso nitiere tax magiketo kacha alafu mana kaka jawinjo wanosewacho ni digital content nitiere moko momi nafas modok en nafas mabor nikech ochakore mana dwe mar 9 ka alafu the import and export processing zones magiga gikete ushuru koro implementation stage ka ema wanitiere koro wan gima nyalo mana jiwo jopiny ni sirikal nitiere tieng' diriyo nitiere sirikal mar mamalo to gi sirikal mar kor gweng' wang'i gi uro duto te nikech ushuru ok en mana mar sirikal mamalo kende ushuru nyaka mag jopiny ka nitiere moko miketo jojuok mag counties kaka gibiro bedo nikech iyudo ka finance bill kata finance act kani largely ni wadiscuss ahinya gi jokajanam ma sirikal mamalo gi ushuru magiketo ushuru ma inyo japiny mwalo kabe ne ok wadiscuss ahinya to county ka county magwa mag pinje luo kaka gin 4 go Migori, Homa Bay, Kisumu kod Siaya bende nitie gik miluongo ni finance act margi ma be japiny be nyaka ne
gibede ni public participation onego bed ahinya mondo wang'e ni sirikal mar county mag kor gwenge gito gin ushuru mage mane bedo. Iyudo ka ng'ato nigi loche moro nodhi kawo ogon nyang kata ng'o, iyudo ka ses moko be ni kacha, land rates moko be nitie, ushuru midhi juog japiko ma piny kagi gimbe gin mana ushuru. Koro ushuru nyaka wang'e ni implementation stage e sirikende ariyogi, e sirikal mamalo gi sirikal maka gin gik ma nyaka timre. Sirikal mamalo target 2.96 trillion. 2.96 trillion ni taxes magikungo giketo en 2.57 trillion. 2.57 trillion ni nyaka giyud kuomwa. Koro en mani gimigawo magikawo marach en ni kagikawo 2.57 trillion mag taxes mineno kwa sebedo kwalieko kagi en mani recurrent en mana pesa mag chulo msara to gi operations and maintenance. Iyudo ka gidwa tiyo gi 2.53 trillion. Mane gima rach ahinya budget no, nikech king'iyo gima giwacho ni gidwaro olo oko ni ema gidwa tiyo gi development. Ber ahinya ka taxes magichoko kuomwa, most of them ye development makonyo oganda. Koro nitie taxes mang'eny kaka nwasewacho ni the turnover tax nosenyisi kacha oa from 1% to from 3%. Digital asset tax asenyisi kanyo ni around 3%. Jowa manyocha contribute to the post medical funds relief sani koro ushuru omiwa relief moro mar around 15% or 60,000 whichever is less. Koro magi duto wasewacho ushuru makonyowa. Koro sekta mahinya ma ne wanyalo wacho ni kaba jopiny mang'eny en mar gas alternate gas owach ni nyaka mabedo imported liquid petroleum gas kata gas mwatiyo go jikon tayudo ka ushuru mare ogol oko. Koro magi duto gi ushuru momedi matiende ni mana kanyalo mana ng'adi matin Evans, matiende ni osuru mano mar LPG gas kidwoko nyiso ni nengo gas nyalo bedo ni nyalo gonyore matin koso? Mane gima ing'e ni sirikal target ni nengo mar gas odok piny nikech ging'iyo ni kaber to dhano ae tedo gi maka manego, nikech ineno ka nitie the last adaptation of climate change mar sirikal ni giwacho ni kuyie to wapidhuru yiende mondo mi drought mosebedo kwa experience for a very long time ni koro wang'i kaka wama mitigate. Koro emomiyo gikelo paro mar tiyo gi gas. Koro gas gitemo golo tax to kata jok ma import the manufacturing component mag gas go be gitemo golo ushuru. Koro gidwa temo kae that sector ni ji mang'eny kata oganda mang'eny kata jokanyna mang'eny oyie oti gi gas. Ero kamana inya hilero kanyo makare nyakoro mga juangi sana dasomo ote magi bang'e aneno ni kagima watieko twak makama aparo ni bende Evans ni kelo paro makare ng'ini kinde ma bende chik mar omenda koro chako tiyo bende wantiere gi budget ma bende itime counties jakora mga juang bende parni kaka japiny intiere kare mar chiwo pachi mano public participation kaluwore kod budget ma bende ikadhe counties mopogore opogore. Ng'ini chakre juma mabiro counties mopogore opogore ibiro bedo kachako twak kotende kod budget magege mag counties. Achak somo ote odonga ke chiwacho ni wabiro mana nyinyogo wada aya ote machielo Berila Nyango iwacho ni biro chuno wa Sharon Owada omako Kenya mzima. Ineno ka koro ji nitiere acceptance stage ji chako rwako chik mar omenda makama. Francis Sande iwacho ni egini most retail stores otimo egimomiyo samoro apan notemo wacho ne egimomiyo most retail stores otimo order mang'eny mek mwandu ma opogore opogore luche makawuono. Wach makama bendo dhi los aparo ni bende ni mule matin Kenneth. Lasha Ibrahim wacho ni koro gidino ne jo apiko mondo owe mahuta gidhi sitima jogi wang'eyo pachgi bende ng'eni nitiere dwaro mar kelo stima mar kelo apiko matiyo kod teko mar stima chakre dwe mar 9 mano mar higani. Vitalis Ochieng iwacho ni osuru donga paro ni en ga gima nitiere wang'iyo godo ok buogwa. Haya ote machielo kendo Alice wacho ni Sharon penjena ni wadwa
dhi adhiya kama wadwa dhi adhiya kama nyaka higa manyien koso wacho ni ina list mar Migori aparore ni wach makama niselero kwaro ka bende wacho ni hik omenda mano mar higa mabiro ma wadhi godo e kind thuolo mar higa achiel Alice. Chik mar omenda makama osuru mabende dwa juogi en mar finance year 2023-24 manyiso ni kind thuolo mar higa achiel. Higa mabiro bende wabiro bedo gi finance bill machielo manyien ma bende osuru ma bende biro juogi bende biro bedo king'eyo kata kidwoko gi chien kata oyo donge. Achak mana kodi Kenneth ote ma bende donjo mana kidi nyalo duoko moko kuomgi kapok awinjo pachu mogik donge. Koro aneno ka ng'eny jowinjo wacho ni gising'iyogo en chik koro wang' watimo ang'o. Gima ne CPO wacho maber ni kiseyie to in go fuki kata ka e odi nyaka koro ing'e ni kanyo chamo msara 20,000 kata 100,000 kata 100,800 kaka ne wacho cha to nitiere gik madhi duoko osachi no piny makoro nyaka idhi dogi go budget mondo odonji mondo oromre gi makoro yudo nikech sirikal nenore ni dhi kawo kaka waneno kwanogi sirikal dhi kawo mang'eny ng'eni gigo shuru gi seche moko ji neno ka mana ming'adi cha ni mana mong'adi no nie mang'eny to ka koro ng'eyo gik moko kaka VAT mokete mauta ni ma ka wang' kinyiewo mkati to kanyo gikawe kinyiewo maembe to kanyo gikawe kinyiewo kibrit sirikal dhi kawo pesa mang'eny kuom miloso e dwe kata in ng'at manie biashara kata in ng'at mondiki omiyo nyaka koro idog chien e ot igo budget ka ing'eyo ni bech gik moko dwa dhi malo to msara michuli be dwa dok piny ka in ja biashara to minwang'o odhiambo be dhi dok piny mondo koro nyaka budget no obed budget ma chalore gi kaka idhi yuto koro en mana tweyo kanda kaka ji wacho ni nyaka watweyo kanda gima sirikal ni dwaro ni mondo nyaka watweyo kanda nyaka walos budget nyaka koro wati gi omenda makare kik wati godo tieko kwa chan donge aparo no kinde machielo be nyaka romge jwang' ber mar mondo mi waluong jolony ahinya molony weche mag ochumi kaka un mar mondo mi koro wapuonje jopiny ka koro chik mar omenda osekadho kama ng'at kidieny ka kidieny kata mana kapo nono ni yudo sara chakre siling 5,000 kata bedo matin ne mano kaka inyalo pango omenda mari ma bende itiyo godo kik obed gi impulse buying nyipa kokichano donge mane manyalo bende ni nyalo konyo jowa kabiro kuomi CPA Evans Ogutu kintiere e county ma Migori ang'ene chulo osuru okrach nikech ang'ene piny Kenya ok en piny kende ma bende koro wachulo osuru en mana ni kochiwo osuru kaka idwa chiwe ne e mwandu mopogore kaka idwa ng'adwa ni bende ber ni osuru bende tiyo makare ang'ene jopiny nyalo bedo gi toni kwa golo osuru bende biro bedo ko yudo nengo thieth makare somo biro bedo kachal nade nengo mag mwandu biro bedo kachal nade aparo ni mane mbaka ma bende koro nego beni koro wagoyo ka koro wachulo osuru kaka jachak juoge chakre odiochieng' makinyi biro ti kode nade ber mane ma japiny biro bedo ka winjo wega mane aparo ni mane mbaka mane beni koro wachako goyo donge. Erokamano ahinya Sharon, ing'eyo adieri mantie mar wache ni kopo ni japiny chulo usuru onego bed ni ushuru ni konyo japiny. Budget mar county kata sirikal mar kor gwenge opog didek. Opoge ni ok onego iti gi ushuru japiny ni more than 35% ni chulo go msara. Koro msara mitiyo gi jotich mag sirikal onego bed ni en 35%. Ok onego iti gi molo 35% mar pesa na in terms of operations and maintenance. Basto 30% mar pesa midongo no nego bed ni konyo wa in terms of development iloso godo infrastructures manyalo konyo japiny. Koro gisani nyaka gi budget manyokalo ni to nok waneno ka sirikende wa makor gweng' ahinya mag pinje luo notiyo gi pesa ni e yo maber in terms of development. Iyudo ka development after 9 months iyudo ka counties ne report mana ni gini almost 12.1%, 12%, moko dhi nyaka 4%. Manyiso ni pesa kata usuru japiny ok ti e yore mag infrastructure makonyowa e yore maber. Mano nogol gi Office of the Control of Budget. Koro watemo jiwo sirikende wa ni kopo ni japiny golo usuru to nego usuru ni utigi e yo maber manyalo kelo infrastructural development kata yore manyalo miyo unyalo keto go
rang'iny manyalo kelo development machiwo opportunities ne jowa mag sirikende kata mag kor gweng' yudo tije. Sirikal mamalo be keto budget gi pesa mag ushuru mag japiny. Ema natemo nyiwi ni kaka ne gi programe ne pesa mag idwaro en 3.6 trillion. To 3.6 trillion ni king'eyo ni pesa mag development kende en around 743 billion. Manyiso ni ng'eny pesa mwada choko ni en odhi mana chulo loans kata hola moko ma government nigo, en odhi mana chulo musara mag jotich mag sirikal, en odhi mana riembo geche mag fuel operation and maintenance mag jotich sirikal ma wuotho koni gi koni. Onego bed ni wari engineer kata wari structure the budget ma pesa mang'eny mochoki usuru inyalo tigo e yore mag development ma ema nyalo miyo japiny jing'o kata chia mondo mi gimed golo usuru ka ging'e ni usuru ni tie yo ma kare. To chutho aneno ka sirikal ma piny owacho botemo keto migawo e offices ang'wen, apani gina ang'wen kata adek: Office of the Auditor General, Office of the Directorate of Criminal Investigation, Office of the Control of Budget. Magi duto gitemo keto migawo keto pesa mondo mi iluongo ni pesa moko malale ushuru gi be otige ging'i kaka agencies gi nyalo tiyo matek kabisa mar geng'o ula manyalo miyo pesa mar japiny lal. Omiyo sani to wane budget implementation stage. Gima nyak watim kaka jopiny en ni nyak wa keep the sirikal on check. Kane giwacho ni education sector gimiyo 688 billion. Ka 688 billion no biro be jopuonj mane wacho no dhi deka bondeki gi be giyudo tich. Magi gik manyaka koro watim. Kwang'iyo health sector kane giwacho ni gibiro yawo new level 3 level 4 hospitals ka ginyalo konyo sirikal mag county magi botimore. Koso gin mana ushuru ma ji ochoko to kotiyo e yo ma kare. To jongere wacho ga ni charity begins at home. Ka wang'iyo sirikal mamalo, wang'iyo be sirikende wa mag kor gweng', wa make sure ni ushuru ma japiny ochoko otiyo godo yo maber. Adieri en gima lit kimedo ne japiko bech mafuta motiyo godo muchoko usuru go, alafu usuru gi ok odhi otiyo yo maber. Manyiso ni implementation stage ka wateme encourage ni mondo mi pesa yoti e yo maber. Koro mabu wabro ng'iyo kaka saadi wabro ng'iyo ni ka implementation oserumo, wabro ng'iyo sa audit mar the budget ni ni wach singo financial year kata fiscal year kata sirikal ma kaka osipna nosewacho machakore 1st of July rumo 30th of June next year. Gik mane wawacho ni 3.67 trillion gi nondo mag sirikal mar Kenya Kwanza beno gichopo koso ne gin mana wach. Kaka ne wawacho ni kaka sani jo osuru kelo system moro kama ber ni electronic tax information management system. Manyiso ni gitemo loro ola manyalo bedo ni kata ng'ato gine nyalo bedo ni usuru moko lal kuom jochok usuru. Wadang'iyo ni gigi be gitiyo ma japiny oyudo dongruok gi singo mane giwacho. Erokamano ahinya. Aparo ni lero kanyo makare. Bende aneno milumi mabende donjo kotenre kod budget ahinya mabende isomo e counties mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono bende aneno county assembly manod bura e county ma Kisumo. Bende biro bedo gi romo makende mano mar twak kotenre kod budget mano mag county ahinya ma Kisumo. Ang'e ni chenro makamano bende biro bedo kadhi nyime kor gwenge mopogore opogore county assemblies mago mapacho kaendi chakre mano juma mabiro. Wach makamano bende biro bedo kwa luoni achiel kachiel. Bende ber nikech japiny bende kata mantiere gwenge kopogore kata gi national government bende giyudo wega mano kotenre kod budget ma bende imiyogi kata mana county assembly somo nikech en ga usuru michuogo kowuok e national bende nitiere usuru ma bende ichuogo kowuok e county nikech e counties bende wang'eni gintiere gi okenge mopogore opogore mago mag manyo omenda kopogore gi on source revenue bende usuru magichoko ka konyo gi yo machalo nada. Keni wach matin kendo ingine wawacho ni budget ondiki e sirikal mamalo ni dhi deyo ji. To budget ma iloso
sirikal mag gwengego be nyalo medo diyo ji ka ok wang'iyo maber, nikech ing'eni ka in boma ma Kisumu to iuso omena chiro Meru, to med osuru ming'adi piny kanyendo, to kendo gimedo mana medo bei mar omena no, nikech mama mauso omena no ka kaunti be dwaro pesa mar kuome, to mano gin te gibiro mana medo bei chama ng'at mabiro nyiewo omena no koro beche omena dhi ne malo. For services mang'eny mantiere kaunti go, levy kata mana tax ma osuru ma gibiro dwaro e budget ma gidhi somo ne piny kanyo, nitiere kaka pod aneno ni pod gidhi medo finyo japiny. Koro gima winjo ka CPA wadwa nowacho maber ni osendik budget, koro gima nyaka koro watim kaka jopiny en ng'iyo ni gitiyo gi pesa no e yo machalo nade, nikech ka ok gitiyo gi pesa no e yo mano wach ni onego gitigo, to sida ma wan go gi dhi medore, nikech kano wach ni pesa ma kama gero go ndara mawuok kachok to dhi kure, to koger ndara no tiende ne japiko madwa tero ng'ato kuno dhi chandore kor yo, dhi tiyo gi mafuta mang'eny ma beche osedhi malo. Koro nyaka mana kaka ne watimo public participation sama indiko budget, nyaka koro sama wa implement budget nyaka wang'i ni tich matiyore e gwenge wago be gitimore kaka ne sirikal owacho, ma nitiere MCA, nitiere jaod bura, nitiere jo media kaka un, maka gik moko ok dhi maber kaka nondike e budget, japiny nigi ratiro mar wacho. Aparo ni kanyo ni kare nyakor mga jama biro bedo kasomote gi kindi thuolo matin e okang' mogik. Koko mano ka nitiere kuom CPA Evans Ogutu kintiere county ma Migori, adwaro mar mondo mwatiek chenro makama nikech aneno ka dakika bende oseyuoro 24 tok saa 2 mar okinyi. Wach ni mogik kotenre kod thor wach mabende nwantiere godo kotenre kod paro mar chik mabende chako odiochieng' makiny. Di wach nang'o samoro mabende wiwano wil mokwa nyiso japiny mondo bed gi ng'eyo. Erokamano ahinya. An gima nyalo temo wacho kaka wach na mogik en ni ma is one of the budget mane watimo ne a lot of public participation kane wang'iyo weche mag finance bill gi finance act. Ok en wach mawendo kuom ushuru mane dhi med kuom mafuta, kuom ushuru mane dhi ket kuom housing levy, kuom ushuru mane dhi tamgo importers mag rech, kuom ushuru mane dhi dok chien e weche mag ot, kuom ushuru mane idhi e digital space, kuom ushuru mane transfer katilo aparo ni nitiere moko joneno mago mosekuto. Koro gima temo wacho mogik ni kwara mogi let us sani wang'i kaka budget wadhi tiyo to wabed on check. Ka nitie wach moro moko lungana gi budget kaka nwasewacho mano to nyalo Mosainya CPA Evans Ogutu en mana japiny bende odoko jok mok winjo wach giwe gocho ni tieka mondo piny ok oweya tieko lakini koro awacho ni waketuru sirikende gi on check mana ka wang'iyo kaka issues mag budget implementation nitie, wang'iura ahinya ka nitiere gik moko maber come with it kendo wang'iyo kaka otiyo maber. Erokamano Sharon, thank you very much. Erokamano ahinya CPA Evans Ogutu. Wagoni mos kaluwore kod ng'ikruok ma bende yude bende iwacho ni kilomita ka wuok gi Migori nyaka Nairobi bende lach, bende oganda bende samoro nega gi gindi kende no ng'atie ya mote moro Evans bende nowacho ni ok oro ne gi posta. Koro Evans kiwinja next time ka waluonge chenro kwa golo posta tior ne gi chon inyis gini kik gigochni ahinya nyaka intiere yor Zoom donge. Koko mano wageno no biro bedo kwa UDA studio kinde thuolo mabiro. Erokamano ahinya. Mano na CPA Evans Ogutu nyakwar mga jwang na tudre kod achie.
Erokamano ahinya. Mano na CP Evans Ogutu notudre kod achiel kachiel kowuok e kaunti mano ma Migori. Kendo to kwaro kwatieko twak makama samoro wach manego ni nyiso japiny samoro mabende no kapiny no gido thuolo. Mano mar nyiso japiny kotende kod nono chik mar omenda gi wach ni mogik kwatieko. An wach madawach kuro en mana ni twe mano kanda. Kech kuro higani wasekalo chik ma dhi duoko piny osara kata miyudo kuom biashara mitimo. Koro nyaka ibed kaka familia tigoyo budget malingana gi osachi kata malingana gi mapato mibro yudo e biashara ni mondo kik iyudri e shida mar hola mang'eny nikech koro ok adjust gimoluongo ni expenditure kata kaka itiyo kod pesa e ot nikech higa mabiro ni gik moko dhi bet koridore matin. To gimoro kendo anyalo wacho ni wang'iyane ni gik ma sirikal owacho ni gidhi timo gi pesa magirido ne wa goni ni be otimore kaka giwacho no. Kaka especially wach mar housing living ema dak kwae ji ni during higa ni wapenja na sirikal pile ka pile di ng'eny ni osechopo kanye, wasechoka di udi adi moseger ya wuoyor nyithindo adi mosenwang'o tich e yor wach housing living nikech en wach matek mane sirikal okaso godo ji to ber ka wafuatilia mondo wane ka wach no timore. To gi sirikal mag gwenge bi kata ka in Migori kata in Siaya kata in Homa Bay kata in Kisumu ng'iyane ni matin ma sirikal ooro bilion 12 more kaunti ni betiyo be choponi e county be choponi e constituency kata e ward to be otimo tich mondo ne otim nikech chulo osuru. Erokamano ahinya. Himbe na goni erokamano kuom yudo thuolo mar biro twak kendo puonjo jopiny okinyi makawuono. Kenneth Okwaro wagoni erokamano ahinya. Nyakwarom ga joma gibilo mabende nantiere godo Kenneth Okwaro e studio mar kaunti ma Nairobi kanyakla kod CP Evans Ogutu mabende nwatudre godo achiel kachiel kokalo e yor mbui ko kentiere e kaunti mano ma Migori. Kokamano dakika en 30 tok sari marokinyi yenwa mar mondo miwatiek chenro gi kanyo mano twak e chenro mano maropiny en geno mara niko kadho e chenro mar odiochieng' makawuono iyudo puonj kotende kod chik mar omenda mabende chakre odiochieng' makinchin tarik 1 dwe mar 7 osuru mabende ibro bede ka ijuogi mana kaka wawacho pile iredo mano kanda iloso mana budget motegno en mana geno marwa ne kinde thuolo mabiro weche biro bedo ka gonyore don kamano kokamano gi sani ang'eni odiochieng' kodiochieng' e chieng' tich abich jabedo gi chuny banjo sani koro en thuolo makara nikech koro kwatieko chieng' tich abich kawuono bende en Members Day akini Members Day no to tiende ka nang'o kata kamano kawuono en odiochieng' ma koro kwatieko juma watieko dwe mar 6 ber kwatieke bende e yo makare. Nitiere jawer moro mong'ere kaka Elvis Kadori achiel kuom thumbe mabende wero en achiel kuom thumbe mabende biro bedo kamiyi geno odiochieng' makawuono. Owero thum moro ni chieng' moro ne wadag maber to duche makawuono wantiere gi Solomon Atito kata kiero Kafaya mano jafombo wadwa mano mar nyakalondo mar Ramogi Radio ema bende biro bedo kata yo chenro mano mar ng'e jothumbe wa koro wakako yo matin wagonyre duche makawuono en chieng' tich abich donge warad kendo e chenro mar mbako romo chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ng'ao. Injili kalo wakelo wende mag puoch gi pak.